mokalo mag sirikal. Okang'eni Fed nyasi makoro orito bido ni piny luone. Obire si makoko nyawo bedo mang'eny ndi. Okang'eni ni nyalo go wiye nade. Koko nyawo bedo mang'eny to kata sani pod koko nitie. Ok ni koko go rum. Kada mana tok gini koko pod biro bedo ni nitie. Pod biro bedo to bende. Temo wacho ni jaluja koko. Ine mi wacho. Ai ribola kogi kanyo aringi. Wanyalo kidi en pogruok mar paro. En pogruok mar paro. Mok en gima rach Victor. Pogruok mar paro en gima ber. Gima ni ka mana kaka Jay wache. Adir mantiere ni pogruok mar paro sebet. To pogruok mar paro bende en gima ber. Ok en gima rach. Nikech Victor ok wanyal bedo kaka Ramogi ka kata kaka wabedo ni kaka wanene ka wan gimoro achiel kendo wawacho dhok achiel, lakini ok wanyal rwako lewni machalre seche te. Emomiyo king'iyo kodi no tibiro yudo ka orambulu, marani ibiro yudo ka chalo kaka chalo, tachino chalo kaka chalo, lakini wawacho dhok achiel. Koro bedo ni pogruok mar paro gi obede ok ochuno ni ok mi oganda luo bed ma oko oriwre kaka gimoro achiel. Pod oganda luo nyalo riwre gi dhok achiel, gimiluongo ni unity mar joluo, kata iluongo ni unity in diversity. Nyalo bedo ni parruok ma pogruok kata mana e dala kama ji nitiere, inyalo yudo ka dala no kata anyuola no pogruok nitiere mopogore opogore, lakini ka sama gimoro wuok kata modiyo gitido ka gichung' kendo giwacho giloso gi dhok achiel. Koro aparo ni ker ma ibisidhi juma mabiro ni en gi ting' mar neno ni oriwo oganda luo, mar neno ni ok en ker mar ODM, ok en ker mar UDA, ok en ker mar Kenya Kwanza, en ker mar oganda luo te, manyalo bedo ni nitiere Azimio to gima nyalo bedo ni nitiere Kenya Kwanza. Nikech ncha ne waneno kweth moro bende chien kacha manyocho wuok kagi wacha yanga ni wan kaka oganda luo wan e UDA. Mano no wacho to kendo nwapenjo ka ni joluo mano oromo godo mano osume paro munyisi ni wan koro wadwa donje UDA. Rajaluo ni gira tiro mar bedo e chama mora mora, mak mana ni gima duong' moriwo gite ni gin joluo. Koro mae en ker mar luo, en ker mar dho joluo. Gimoriwo ji ka ok en chama. Gimoro ke chama to jibiro beti mopogore opogore. Jibiro gwere mago to gwere. To bende en ng'at ma ja UDA kata oganda mar UDA nyalo dhi marom kode ma osom gi paro. Bende en ng'at ma jo Kenya Kwanza nyalo dhi mosom gi paro. Bende en ker mojende kanigi weche moko machando gi to nyalo dhi ma gisom gi paro. Bende en ker ma governors te kata mana MCS nyalo dhi mosom gi paro. Bende en ker ma dhi jiwo luo kitgi gi timbegi, culture mar joluo. Koro aparo ni obire office en ker mo donjo sama obedo ni odonjo sama ntiere ywaruok gi pogruok mantiere, to onyalo chung' moriwo oganda luo monyisgi ni kata odoko ni ne ntiere ywaruok matin, bende onyalo ywayo kweth machielo chamo kel machiegni madonji. Nikech Victor adiri mantiere ni kata ntiere kweth machielo ma bende wacho ni gibiro sidho ker, mano nyandiko ngadi gi mare, lakini mbi margi to pod rep. Kama jakom di bedie, ker midhi sidhi kama jakom nitiere. Magi gin gik miwacha wacha yanga nikech onge tiende wuondruok. Oganda joluo nigi jatend gi makum sani, mano jatelo mar siasa. Kata odoko ni ntiere demokrasi bende iluo ka lakini ker ma jakom biro dhiye kama odhi osidhie cha, nitiere atamalo mathoth mar joluo mabiro luwe. Koro miyo mana kaka oganda luo kuom thuolo malach kata kuom sani neno ni Gosi Raila Odinga kaka jatendgi, kama obiro siemo gi ni manie ker, ibiro ka thoth gi biro ng'iyo kanyo. Donga aparo ni ka ng'adi mana machuok nono, ma en nyasi mar kido gi tim mar oganda luo. Matini jatend siasa, jodong luo emonego beni tayo nyasi ni. Mondo kik picha moro mar siasa moro bedie. Victor, siasa en ngima. Makwa wuondore ni siasa ok bibeti. Governor Sangwen biro. Governor Sangwen mabiro gi ok gin jodolo. Gin jo siasa.
gin gi interest magi. Wajumbe ibiro neno ka dhi yuoro kanyo mathoth. Ibiro neno ka MCS ni kanyo. Jogi gin josiasa. Wajumbe gi ng'iyo mbele. Higa ma 27 to gin jotelo. Wajumbe gi kata doko ni ging'iyo mbele to bende gin jotelo. Nitie joma luwogi. Nikech Victor mana kaka oganda luo biro luwo kirni. E kaka wajumbe gi MCS gi nitie joma luwogi. Ng'ato iluonge ni jatelo nikech nitie joma luwi. Nitie joma ning'eyi. Koro samo biro gi kwethneni maduong' moloyo en interest mar oganda luo ema nyaka ket mbele. Momiyo ker maibisidhi e juma mabiro ni nyaka ong'i ni to ere kaka en owuon onyalo dok piny molalre gi jok ma samoro ne neno ni ok en monego bedi. Nikech kamoro amora mibeti onge chieng' ma ji biro winjore ma ji tekoro wacho ni inie ker. Nikech nwatemo miyo gi formula moro ka juma mokalo to chalo gima formula no ok otiyo. Ineno. Nwatemo wacho kaka macha ne paro mane watemo somo kaka ne nyalo timo, but gi rieko gi wisdom mar jotelo kata jotend luo korore gi governors nyaka jotend dinde makoro dhi yuoro nyasi ni gin bende gin gi wisdom margi magineno. Mak mana ni gima jaluo gombo neno ni bende nitiere ker ma ji nyalo ringo ire ka weche tek. Nikech kaka timore e ker ka bende kaka timore e kor gweng' bende. Jaduong' gweng' ma owera soya ketho gweng'. King'iyo buk mar Deuteronomy katieko, Deuteronomy miluongo gi dholuo ni rapar mar chik 16 kare 19. Nikech Victor gimoseketho dolo to ketho kom kerni ena ero Simon. En ero pesa. Mai gima osewuoyie kama ngima. Atia kata nyalo yude gi dholuo abro manya en gi kizungu. Owacho ni yena som gi kizungu you must not distort justice, you must not show partiality, yani kiki inyisi konchiel, and you must not accept bribes. Kiki yie mit bilie, for a bribe blinds the eyes of the wise. Mit bilie dino wang ngat ma loko muofu, ngat maneno. To gi gik makamago to tieko kowacho ni eyes of the wise and subverts the cause of those who are in the right. Koro gima duong' ni ker ni kodonjo to mana gima ncha wawacho ni ponono lwet jo siasa gi ponika. To pod wabiro mana neno ko gik 2027 to jomoko dhi ire ni wan ker osesidhowa. Wan jodongo makama osesidhowa. Mondo mi unity mar luo, mar oganda luo odong'ie gimoro achiel ma joluo duto te nyalo ringo kuome ka nitiere wach moro matek. Erokamano. Mana penjo ing'eni Fredo wacho weche mangima kabisa tan gi penjo. Owacho ni siasa gini ok nyal bare. To duogo wacho ni kik bedie ni kochopo 2027 to jomoko ringo dhir ker. To Fred, ka jo siasa emogo bura piny to gine mano nyasi margi. To gine magi kelo tent, to gikelo jokata, to gine mangi ting'o jodongo kowuok kuonde mowuok, to gibiro, to gilando. Wuora kochopo 2027 ting'io jaduong' tong' wang'e ter, tikoni parie Homa Bay tarik 30 higa mar 2023. Prado manoting'i ne mar ng'a. Suit mane nyirwako kowuok Nairobi ng'ama nokelo. Sukari gi mogo gi mo salad mani dok godo tok nyasi ng'ama nomi. Bende jaduong' wich kuot de maki. Ipenjo mangima. To ker cha koyiere donge en ker nyako tho. Mano kare matieni kisebedo ker to nindo ne ema nyalo goli e gini. Tiende ni ka en jaduong' ma ochung' kuom ratiro, nikech mana siasa to gole gino tek, onyalo gi kama wacho ni kora adier gini asebeti tadwaro rieyo gini, adwaro weyo legacy mare, odwaro weyo
odoyo legacy mar adier mantiere ni je golo siasa gini tek kum bathe matin emomiyo wes misomo no ang' nobedie matek isomo ne jodongo wes kanyo to ang' obedie matek mondo jodongo chungi wes no erokamano wadok wach ne jopiny uri paro nade nyakwara Ramogi odhi bedo nade gima nyaka ng'eni ng'ielo rengo mar ker en achiel kuom yore ma ofis ma kamano nyalo dong' thuolo wantiere kod yore mamoko kamoro e yor lony mar laktar opimo ni jaduong' kamoro nikech higa to nitie gik moko mosechako timo gwenyore ma kamoro ok lure gi ofis ma en omago gi gik mamoko mathoth nyakwara Ramogi wanaketo wang'wa ni to tok nyasi ma tarik 3 malawo nyaka tarik 1 chieng' sabato en ang'o manyien kendo mabiro timore piny Luo ka geno nitiere koso en mana chal mar macha kata status quo masebedo kwa neno e kinde mokalo koso dhi bedo nade wanagomba kano nyakwara Ramogi ka waseng'ado olalo mopogore kod siasa mar manyo ker mang'eni osebedo ka kelo weche mathoth ndi inyalo kala mana siem ng'ado gi okwajo nikech cho wach ter e weche mag ker ka nyakwara Ramogi wabiro teno gi kidi japiny ononre kendo wuoni en ang'o ma en owuon dwaro kaka nyaro nagi kata mana wuodo nagi nyakwara Ramogi tij fwambo gi keyo en achiel kuom tije ma bende katiba mar piny Kenya nosiro mokalo nyakwara Ramogi Article 34 omiwa lwasi mar tayo tijwa bedo wantiere kanyo kod gund chike mathoth ma bende osiro tijwa ni mar onge tich ma ng'ato nyalo timo maonge sigingi mar chik moro amora marite jotelo buora e sirikal manyien mar Kenya Kwanza osebedo ka soko kaka ute mag fwambo gi jofwambo osebedo ka tayo tij gi nyakwara Ramogi kendo luoro osebedo ka nitiere chal gima lwasi ok dhi bedo maber e bwo loch mar Kenya Kwanza wach nochakore kod kata jatend migawo mochung' weche mag ohala Moses Kuria jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kind ji mamoko osebedo ka soko tijwa ni en penjo ni to bende wan thuolo mar tayo tijwa kaka ute mag fwambo gi jofwambo gi keyo ma kaka weche nobedo nyakwara Ramogi kete mana ka. Journalists are guided by the commitment to truth and paint by an ethical code enshrined in the laws of Kenya. We urge those aggrieved by the media to seek redress through the Media Complaints Commission established under the Media Council Act, and where necessary, we also call on President William Ruto to issue and firm assurance that they will not be allowed to seek shelter by trying to silence the media that exposes their misdeeds. We are also calling on the international community to intervene and protect media freedom. Ndio sababu tunamuomba rais aweze kusimama na ambie wa Kenya hadharani na ulimwengu mzima kwamba matamshi ambayo wanayaweka pale endapo ndio msimamo wa serikali, kwa sababu inashusha hadhi ya Kenya na ni kitu ambacho kinastahili kusitishwa mara hii wakati huu. Commitments are to serve Kenyans, to ensure that we tell Kenyans the truth and we hold those in power to account with or without any fear. However, reject the invitation to mud wrestling and only insist that those responsible for corruption incidents reported action must be taken against them. Tunaomba kwanza na pia kwa serikali pia tueleze ya kwamba uchunguzi dhidi ya wale watu waliokuwa wanavamia waandishi wa habari wakati walikuwa na maandamano, uchunguzi umefika wapi na hatua gani imechukuliwa? They carried a headline that President William Ruto, for the 9 months he has been in office, he has used 3 times what his predecessor, President Uhuru Kenyatta, used during the same period. And that is very true. In fact, 3 times is not enough. That is true. What they did not tell the country, and they can't do so because they are subjective, and they are part of the scheme to belittle President William Ruto and the government. What they should have done is do an analysis of what President Uhuru Kenyatta did in those 9 months. I want to tell you, the media, you are going to wait for a long time, and you'll be disappointed. There will be no cracks in this government. This is a very solid government with leaders who have been brought together by a plan. We want to ask leaders in this country to join Moses Kuria to hold the press to account. They must be accountable for what has happened.
to that new way of doing things. You have been having a few days for too long. It's good you are feeling the way we feel. You have been hitting us left, right, and center. Nobody has ever held you to account. Now, Moses Kuria ameuliza nyinyi maswali tatu tu. You are all over, you are crying. You have seen nothing. So watu ya media, karibuni kwa hii Kenya mpya. Tutazoeana pole pole. Mnatugonga hapa kidogo, tunagonga nyinyi saa 8. Sasa nyinyi Kuria amegonga nyinyi kidogo. Sasa na nyinyi mtugonge kesho. Na sisi tugonge nyinyi kesho kutwa. Siku zinaenda. And we get to learn to stay with each other. I want the same courts. When leaders go to court and ask them to restrain the media from criticizing leaders, the same courts must give same order. We must defend the free media. We must defend their right to criticize, to say whatever it is that they want to say, even to write propaganda, even to say the wrong things, even to write falsehood. You know, we must defend that right. But we must also defend the right of those who hold the media to account or who call out the media. So one journalist saying the president should defend us from Moses Kuria. That's fine. I will do my bit. But I want to ask them, so who is going to defend me from rogue media? If they are feeling pain about what others say about them, it should tell them there are people who feel pain when they write falsehood about others. I am not apologizing. First, they should apologize to Gerard and I, whom they have threatened to fire, just for wanting to write an article that is balanced. My friend, I've been a media owner before. I've been a writer in your newspapers and all that before. There's nobody who is pro-media more than me. But I know the difference between media and what Thomas Baldwin called the prerogative of the harlot, the exercise of power without responsibility. Nyakwara Mgajwang waluogi kamano mondo umeitia wach otimos ni saudhi mang'eny mokalo to kata kamano jatend piny ma bende nitie kod oteku wuon kalama duong' owacho ni who will defend me against a rogue media. Jay Bonyo en achiel kuom jokanyo mar Kenya Editors Guild kendo nobedo nyaka jagoro mano chung'ne ute mag fwambo elo riwruok makelo kanyakla jochung weche mabende en achiel kuom kuku maduong' mag seniors. Agemi jaduong' koro jaduoko gima maluongo ni senior. Erokamano vioje. Wan kama tek anya senior. Fredo wacho gadi ko kuchuni tilose nang'o. Dwa chako gi kanyo. Bende okwaluoro ng'ato. Bende waonge wasiwasi morang'o. Tijwa mar fwambo ne omit. To mitne iwacho ni sama itimo tiji mar fwambo. To ng'ama nitie telo mor gi tiji mano kiti tich maber. Mano nitie makosa kanyo. To sama itiyo tiji mar fwambo ne to ng'ama nitie telo neni kaja wasike mano nyiso ni itiyo tich maber. Nikech ka ok ochuni to kilosie. Ing'e gima timore onge ng'amosebiro kuom jotelo malosogo mowacho ni gima jofwambo ndiko kata wacho gin miriambo. Ineno ka Rigathi wacho ni non wachi ni mna dweche 3 kata dweche 9 gima William Ruto serikal mare osetiyogo kit pesa en didek mane Uhuru Kenyatta otiyo godo. To wacho ni bende nonego wache ni osetimang'o. To media achiel ni bende mosewacho ni nitiere tenda moko ma sirikand William Ruto oseketo. Ma weche mag mibadhi osenene. Donge mano wacho gima gisetimo be. Yes. Emomiyo wan kuma wantie kaka jofwambo. Wan wawacho ni chieng' ma ng'ato bro biro to wacho ni wan gi mwandiko ni ok en adiera. To wabro bedo gi to. To sani gima giwacho ni wathung'o gi ahinya. Ok wamigi nafas mar tich. To wathung'o gi nikech kuma wantie waneno maricho matimore. Kuma wantie
wang'eyo singo mane giketo kendo ne gilando ne ji odiochieng' alanga emomiyo wapenjo ni to singo manuketo bang' ndalo 100 bang' dweche 3 bang' dweche 6 bang' dweche 9 ang'o gang'o musetimo nikech ka koro waneno ka gik manusingo ok utimo gik manuwacho nubro kete tim pok uketo ka wapenjo mano to ni koro warach oyo onge rach tijwa mar media ne tijwa mar fwambo ne iwacho ni king'iyo rea duto mag serikal wanie kamoro kanyo namba 4 to gima onego watim maduong' en gima kisungu luongo ni oversight nikech wan wachung' gi japiny public interest dwach japiny emomiyo kani chiko japiny ni bang' ndalo 100 tibro timo ang'owa ibro duoko bech mogo piny twakoni ni kani kao chamo muma mogo ne beche kama sani dweche 6 dweche 9 bech mogo chalo kama kani kone japiny ni bro kao mama mboga tibro keto hasla to serikal ni bedo margi twapenji ni cabinet mari mama mboga hasla dakwasene na surage serikal kani kone hasla ni bro miye pesa moloso go loko go dohala maonge nyinyo tang'omi hasla fund kiketo tiduoke gi nyinyo wapenjo kalure gi gigo manowacho pok wawuok nwawacho gimoro mane okiyiego mane okiwacho ni bro timo twapenji ni mato dakisetimo gima gisiko giwacho ni the plan no manifesto giwanogo ane desktop na manifesto na yaoga kendo ang'iye kalure gi ndalo gik mane giwacho nikech king'ama ber majaratiro tiduogo tikoni miauru mana time emomiyo kata bed ni jogi wacho kanda moro ne gituge mar Musalia Mudavadi kowacho ni en okoyie gi jowetene marakore gang'owa gi jofwambo to Musalia Mudavadi ni ben achiel kuom jotend migepe mapod kwayo to wacho ni jo Kenya miwauru nafas gini ok dwa tim godiochieng' achiel nikech ong'eyo ni gik mane gisingo ka ne gin mnama mag sero japiny to koro chopo kuma koro ji nyaka wach adiera to mondo japiny mi nafas mondo jofwambo mi nafas nyakidog chien mikoni oyo jowete gini nawe ni yot tayudo kotek miya uru ndalo moko kata higa achiel mondo waketi achiel 2 3 mondo wane kama giditi emomiyo Musalia Mudavadi wacho kamora mora ni gini kumiyo wahigni 2 twanyalo time nikech ong'e maber ni singo duto mane gichiwo ka ok nyal timore gi ndalo 100 gini kiweka Biblia namna hii gi ndalo mane giwacho ka nyaka migi nafas to kidwa nafas no tuduogi yir jopiny tikwa nafas wan kaka jofwambo mai ute marwa wabro medo dhi mbele gi tiyo tijwa kama rach wabro wacho kama ber bende wawachoga pok warendore kane jatend piny ogolo kalam na duong' miwacho moriembo ji e weche mag KEMSA ne wawacho notimo maber kane jatend piny nokoma nokang' bang' jofwambo menyo kane jatend piny ogolo chik ni joma nogolo sukari miwacho ni nosekethore kwiri to kotimo en sukari manosekethore mondo makgi mondo tergi e doho mondo tim nonoro jofwambo nokono tim ang'owa maber kamitime maber wawacho to kamitime marach mani chiwo singo to singo go poko chopo bende wabro mna wacho kama waneno kamibadhi dhi mbele bende wabro wuok twatimo ang'owa twawacho ni oyo ka to dhi mobam lweny mar sirikal to gi jofwambo timore e pinje duto okonyien
Emomiyo wan wawacho ni wan waonge wasiwasi, wan wabro mna timo tijwa, lakini kodoko ni koridwa keti ayany kimo ma Moses Kuria notimo cha. To mano bende wabro rakore kodi. Iro kamano. To wan warakore kodi kaluore gi tiji mitimo, to kitimne kaka jopiny dware ni tim nang'o, itimnegi. Kamano. Weche gi nyome oganda luo gi piny Kenya noyudo oswayo manyien lo ni mpiaro. Tiene ng'ama lewe pusore. Ng'ama kia rito lewe. En weche wuok ne awuoka. Nitie ndalo moko ma ne mjumbe ma Rarieda. Engineer Nicholas Gombo ndalo manene bunge. Ne oyware gi Minister mar Defense sani. Leader of majority kinde cha. To nitiere dhok moro manotiyogo ni samoro bende ber ka ng'ato bedo gi rachunge kinde obwongo gi dhok ng'ato ma kapok ipuso wach moro rachungi cha osechungo malong'o monego bed donjo ir jopiny. Mana adier tiende ni ikuongi yelo wi kapok yelo dhogi. Yelo bongo kapok yelo dhogi. To Moses Kuria gilange gi Rigathi Gachagua kinde mathoth ido ka gikuongi yelo dhogi kapok giyelo bongo. Koro ng'eni ka dhogi otelo koko bongi yelo bang'e to nyaka weche di marach. Victor yiena mondo awach kama. Lweny mane kinda media kata ute mag fwambo gi sirikal en lweny maber. Kende en lweny ma wahero. Mano bende dag lweny. Kanyo bende mitne. Nikech kiwinjo kinde duto ka onge lweny e kind media gi sirikal ng'eni ntiere wach. Ana paro ni oken lweny. To gikete ka mondo chal ka gima en lweny. Koro bedo pogruok mar paro no ber nikech kata ng'iyo mana piny Amerika ma piny man gi lony mar ariye weche mag demokrasi gigi gin gik mantie. Kata dhi mana piny India sani gin gik mantie. Piny mora mora midhiye kata dhi mana piny Ufaransa gin gik mantie. Pinje masamoro lwenye gitinie gin pinje machalo Uganda gini. Masamoro gimora mora mar media odi ma onge thuolo. To Kenya kae wan gi media ma vibrant, wan gi media ma wacho. Gima jeyo wacho ni jo media wan wacho mana gima waneno. Kamera ni asewacho ga pile ni kokete ka to japiny maneno wasani neno mana kit lawa ni kaka chalo. Kata kit lawi ni okonyal loke olokre rachar ka oken rachar. Ka William Ruto ne owacho ni kogik dwe mar 6 to nengo gas biro duogo piny nyaka 300. Wan ne okwa wacho. Sani wachomo dwe mar 7 nengo gas no pod ok oduogo. Ka jofwambo duogo mokoro wacho ni ne owacho Mutungi nowacho aguch gas. Kube mar gas ok gas. Ticha kikelo gi gima nowacho. Ere kosa mar jofwambo. Koro Victor gima ni ka maji nyaka ng'e en nitiere weche ariyo. Media nyaka go gi sirikal nikech gima media timo sani en role monego bini parliament mane timo gi judiciary maindo tiyudo kado odwa dhi mamuol. Koro bedo ni parliament gi wajumbe gi odhi mamuol nikech king'iyo kata mana wach mar finance bill manyo yware chien kae iyudo ka wabunge osenindo kor ka piny owacho. Koro ng'amodong' manyalo konyo japiny en mana media kende. To ntiere jabath media masamoro konyo media miluongo ni civil society. Koro iyudo ka civil society ka wuoye gigi tinjo ka government noloko gi ni evil society. Koro media ka sama wuoye tinjo ka media iriwo itudo gi opposition ni mago jo Azimio. Nekech chuno seche moko media mondo wach dhok madwa chalore gi dhok opposition. Nekech girango gik monego bed ni sirikal timo tok tim. Juma mokalo ni nineno gimoro oboke mar Nation ka Nation nyocha ne ogolo wach mar mibadhi mantiere ka NHIF tenda moro kacha mancha ne bedo floated. Bang'e juma ni ne gichungo tenda no kendo giwacho ni gichunge nikech jo media nyocha no menye. Dinyocha jo media we menye gino dino timore. Koro lweny mantiere ni lweny maber. Kawuono bentie mamoko maro mang'wen mag KPA. Mag KPA ya mowuok kawuono. Koro gima sirikal onego bed ni timo en ni nitiere pend chik mar ariye mawuoyo weche ma ka ng'ato ketho nyingi to nitiere Media Complaints Commission
monyalo dhiye. To ka ok oyudo ratiro kanyo to pod onyalo dhi e doho. Ka ketho nyingi kawuono Victor, nawacho ni gini timo to ok itimo, in gi ratiro mar dhi e doho. To ok wane ka gikawo okengegi mondo gidhi gi challenge gigi e doho. Koro mae to en gima mit kendo kae be ma jo media ohero, nikech pod wabiro mana soko gik madhi nyime, to pod wabiro mana wachogi kaka ndalo medo dhi nyaka giwe timo gigo. Erokamano. Media Complaints Commission nyakwa Ramogi Ajong unyalo paro igni machien jatend piny Kenya mane rutaya Uhuru Kenyatta ne yuoro moro no make gi oboke moro pacho ka kendo pani en bura manoyal e yo mowinjore nyakwa Ramogi Ajong. Wabiro kawo yore moro matin nyakwa Ramogi Ajong waduogo bang' weche manyien saa 3 mar okinyi Ramogi FM. Kata kamano kwa duogo ini paro nango e wach mokwongo rom makanyakla makelo ganda jodong luo gi jotend luo kaachiel kod bende weche ma bende serikal sani koro wuok tung mosuo kod ute mag fwambo yore mag menyo tije ma ute mag fwambo timo. Peji anena donjo ot moro mamudho nitiere to taya okete bwo mesa bele dhi bedo e odno koso dhi bedo nade kete mana ka. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bits zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ojuki, wan kodi, kik baji goyi bang' masira. Yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 500 kende. Di *487*4# mondo mi yud bima boda. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mipni godono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mataye chenro ni en Ruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. En sigand hera. Bedo ng'at moher, pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro.
nikech in ing'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo thum ma serious ikite ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma wake, wuok tich nyaka tich abich, saparo dhiambo, nyaka sapar gariyo. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo, e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendi. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji penjongo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gitwak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno kasani. Winjane janyuol. Janyuol gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi. To ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1 gi dakika 45 otieno. Kapok idonjo e yor tudruok mar YouTube mar Ramogi TV, nitie gik mang'eny ma koro bai nyaka Ramogi juang. Chopo ka sani nikech en achiel kachiel kendo kata mana paro ma in go inyalo keto kanyo mar mondo mi wasome achiel kachiel e kor yamo ka. Defin Ouma chenro ma kaka wanene leo kendo ya paro malach mar oganda. Nyalo miwa guru picha mbele kaka Jokonaga. Mor kabisa Governor Ogweno kanyakla kod Sine J Bonyo meduru mana yalo injili mar yao ito ganda luo amora ahinya kaka wanene. Festus Otieno yor YouTube amor kodu kinde dute kuom twak mong'ith poch kod pak ne gol maya kod johera ne duto josiasa moko osiko ka wero ni odwa en ot achiel mar wuondo oganda onge ng'ama ong'iyo kod chandruok lokruok mar ria dwarore e piny luo. Erokamano ahinya. Machielo kaendi wacho ni elo dok kapoko oel wich nyaka ber kod thuolo mar chungo wach ma jatelo wacho mondo bed wach moro moriere tir
manyalo rito wat kendo rito ofis ma en owuon omako. Obonja Homa Bay ute fwambo ni kare nikech sani wan gi 3 arms of government. Media plays a critical role mar bedo our public watchdog. Were uru gi Gachagua ma to koro abutino gi kiri joka mam. Dia gi kan. Manyo ker mar luo mondo manye pach ji te ma okete oinga mora kaka jotelo moko wacho an jono kelo kawuok Masara Migori. An Marion kawuok Bondo wacho ni kwana Joseph Bonyo namba ne agomo no ng'ad na rieko athui gi jatenda jowa Uma Ogala wacho na kanyo ni maka joma kik nyasi ma dhi timore Sierra Resort manolokore kar pako jo siasa onego bed kar go mbaka nenre e kinde ma ibed kod nyasi mar piny Luo. Nitie nyasi moro nobedo Sierra Resort to nolokore paw siasa maka joma amora ahinya. Chandruok ma osebedo ka nitiere en ni pesa moketho jodongo, obed jodongo ma oyiengore korka Azimio kod jodongo ma oyiengore korka Kenya Kwanza. Jogi te gin jo ohand chumbu kendo kata gima dhi timore Homa Bay ni kiawa ketna duondo guyo ka wacho ni kiawa. Joseph Jabez wacho kamano. Maka joma pod gipakne club mar Gor Mahia Mahono amora ahinya kod kaka osebedo ka utayo chenro makman ni mose ma oduoke chien matin mano chairman Anonymous Okirinyika wayudo kwa mari kata kamano wan bende wadhialo kendo wapuoyo kaka osebedo ka wero chenro kendo kaka unene ka dipo ni nitie kamoro ma kier nitiere to nyakwar Mwajwang wan gi jo panel meeting mabro konyowa rieyo kama chuma kamoro bet nodolore kata kamano wan bende wan mana dhano kata kamano med mana oro ote mari kama chuok mokalo ok aneno penjo mana wach mar pesa ni mano kogedore wach mar pesa gi siasa wach mar manyo ker mar piny Luo ng'ato oro ote ka wacho ni kaber to tim public participation ka pa jo Luo te inyalo paro VOJ mokwongo erokamano ne jo winjo gi jo neno momiyo wapoch gi pak kwa wach ne watimo tich maber wan ka nikech gin kendo wago erokamano kabisa. Kwaduogo wach jodongo pesa kod siasa inyalo paro ndalo moko ne wawacho ni mondo gir jodongo ni iluongo ni Council of Elders obedie ma jaduong kata ka ker margi magiyiero nyalo chomo jasiasa tir to kwere ni timo marach en ka josiasa gi onge gima miyo jodongo gi obedo agulu ma ng'ata nyalo kete gimoro tikete mok ni kisekete tang ni dhi kuro ni koridwa berori ikete gi chuny maler ikete ni in gi siso to in gi gombo to gin gi hera ni jodongo Luo nyaka bedie maber mar konya ng'owa ogandawa to kako kete kaka podenene to pod siasa bro mana donjore mana penjo mokwongo ni to ka nyasi olosi to nyasi ni josiasa emofuk gi gimoro wuoke kidhi losi pod bede matek mondi jaduong in ruodh goro in ker mondi siem wang jasiasa manotimo ang'owa manojoli bedo matek nikech bende wang'eyo ni jaluo bende wacho nang'o mithiedhe magawi chero mithiedhe magawi bas jasiasa bro koni ndalo mane idwaro ndalo mane iongego to nisiki timo ang'owa iliethori ibiro idwana kony sani to kora adwa ni sidho gudu monade madhi alar komno to kori gelo na gero emomiyo nyaka bedi emomiyo awacho ni nyasi mar piny Luo ber to nyaka bedi sustainability mare to sustainability ni kik bedie ni counties wa ema donji ofuk gi to golo pesa tidhi los godo nyasi ni jo siasa ema golo pesa gi tidhi los godo nyasi obedie gimoro manitie agulu moyaw miko ni ng'ata manyabole gimoro to bol tibro yudo ko ganda wa mang'eny
bro timo ang'o, bro golo. Nitie ji manigi chuny mar oganda luo ni makata kokeyo to koni anto dumba guni ariyo we ausi adhi atimo ang'o, asir godo tich ma jodongo tiyo to jodongo gi be nyaka gidogi e chien mondo ging'e ni to tijgi en ang'o. Tijgi en tij berruok gi josiasa, en tij ladhruok kuma josiasa nitie, koso tijgi en mar miyo oganda yo maler. Emomiyo nikech ka josiasa omi pesa ok dibed gi chir mar siemo wang'e samo bana tisiemo nade ting'e ni to kukise siemeno to freji ochot. Emomiyo nyaka waloka ne paro, emomiyo mbaka, emomiyo awacho na geno ni piny luo ni dhi bedie mbaka malach mondo wang'e ni to jaluo nane weche mag somo, weche mag thieth, weche mag pi maler, weche mag dongruok. Ang'o gang'o nitie gimoro madhi mbele piny ka miluongo ni SDGs. En gi pillars mage. Nyaka wapenjere ni to kako oganda pillars mag SDG, Sustainable Development Goals, wadhi go nade nikech mane kaka sani pimo dongruok mar oganda. So gin gik madongruok maloch gwenge wanyalo timo ang'o, nyalo kelonwa. Koro bro bedie maber ka nyasi mar piny luo ni owuokie gi weche mamoko mabro konyo ogandawa, ok mana ma ji bro neno to koni ng'ane joge manoyiero. To kata ma ker moyierno odhi obedie piny gi grup moro mar nyandiko gerege to giwacho ni un jodongo wetewa wan oganda achiel. Ere kaka dwariu paro mondo wawuoth kanyakla mondo wang'e ni ker mar luo en ma, to en ker ma ji te orwako, to en ker ma gima wacho to ganda winjo. Ok en ker ma ka jasiasa kode na dwa neni Nairobi to kore ko kaso ji gi simo no luonga Nairobi to kaka dhi onge. Ng'ata madwa neno ker dhi e ofis mar ruodh piny. Ker ok onego bed ni en koro chiopo gokinyi to en breakfast ka vioje, ochopo lunch to koro en ka governor, to kochopo chiemo magodhiambo to koro biro timo ang'o, biro oda ane mayengo ker chiemo to ji metho to ji mor. Obed ofis ma ji dhiye, ok ni ene makoro no dhi manyo ji. Ene midhi ire bro bedo maber. So nyasi mar piny luo ni nyaka go mbaka matut. Waketo wangwa Victor, chien kacha ncha ne wachiwo pachwa nikech wan kan wachiwo pachwa wasumo mabenga mochulo waonge to wachiwo nono to ne waneno nikech adiera ni ng'amo chulo jago thum emigo wende. Kichulo jago thum tikone ni wera ine manyako weri. Koro king'iyo kweth ariyogi lweny pod ok dhi rumo ka, mak mana nitire kweth masamoro nyalo bedo ni loyo wadgi gi mbi matin moka bi luongo. Mae en adiera. Koro mano to ok anyal donje nikech king'iyo kweth gi te to formations ariyo mar Kenya Kwanza gi mar Azimio nitiere komachielo gi komaonge. Ema miwinjo wakwayo gi ni ng'at mibisidh ker ni onyalo reach out, onyalo dok piny mana ni bende ka dipo ni nitiere jok mane okelo buses moting'o ji mana kaka ne senior penje cha biro penje to jok michopo ne biro siame ni ne ok waketi mondo itero komitero waendo dine wadwaro jogo dine wamanyo gi giwegi. Gima dine nyalo timore ka e paro ma wanyalo luwo e paro cha samoro ok onyal tiyo sani kaluwore gi political situation mantie to giko ni ndalo moko nyako ti ka county assemblies mawa nyalo kalo chik ma otenore gi preservation mar luo culture. To ka gikalo chik to giketo atam malo moro matin mar percentage mar budget kuom ranyisi kata mana milion 3 higa ka higa e county wa magwagi. Kuom county ang'wen in gi milion 12 higa ka higa moromo tayo office ni. Nikech macha koro ok ibi wacho jo Homa Bay ogolo maromre, jo Siaya ogolo maromre, Homa Bay kaito election dhi nyaka grassroots most dhi nyaka grassroots. Koro iyudo ka in gima county assemblies opuodho under preservation mar culture mar joluo.
Nikech ing'iyo counties gitati biro ka gin gi tourism and culture. Koro under that ministry iketo omenda moro kacha. Koro kacha ng'at madhi tere lwete onge ng'at achiel. Kero ng'eyo ni kotenore gi kor siasa tinyalo tim ang'o? Inyalo nyise ni akomidhieni ne ok oyieri ni bed ker mar Azimio, ne ok oyieri ni bed mar ker mar UDA. To kuom sani ka ker nigi nyakware moro moriembe sikul modwa ni mondo odoge sikul, to gocho ne mujumbe, ogocho ne ng'at moteno bathe te modhi ochule, onge kaka ker ni biro dhi tamore. Ker nigi liel, to ng'at mokelo ne tani gi kombe ka emo biro ok kata mana ker, kata mana jaduong' gweng'. Kech kaka timore ni bende kaka timore nyaka gi chief e kor gweng'. Kare. Wach malit ndi nyakora magayong. Wana ketu wangwa ni to odhi bedo nade tarik 30 dwe ni nyaka tarik 1 dwe mar 7 higa ni odiochieng' no ma bende piny luo bedo kod nyasi magala moro mabiro bedo Homa Bay. Ng'ato ng'isa ka ni makajo magot Ramogi kacha ber ka nyasi bedo got Ramogi nikech kanye chakruok mar chuny luo. Kata kamano bro medo gomba gi okinde ni to bende en gima nyalore mondo county assemblies mekwa e bumi gaw mar weche mag kido gi tim mar oganda gi tuke ober koda gulu moro manyalo siro godo kido gi oganda mag joka nyanam nikech gima joluoro controller mar budget samuse kido budget maro tibro penyo to mara utimo tich ma ok onego bedo timo e bwo chik but public participation ko tero gi jopiny mo man osum jopiny pa nikech culture kata king'iyo kata mana Kenya ka national mamalo government mamalo museums ni godo gi yes koro office care ni bende ema nyiso achiel kendo kit joluo. Koro ka jopiny mokelo to pesa county cha bende okelo ne jopiny mondo otim gima timore ni public participation nyaka bedi ma bende en achiel kuom gima iro wasechako kae. Ero kamano. Office ni onego gere kanye. Ema ko jopiny ka ema biro wacho. Okay. To odni ok onego bedi ne od kidi. En ot mangiso kitwa gitimwa kaka oganda luo. Mano bende jopiny kidwa ni jodongo e bele. Kadi orofa mara par gani kumoneno godo Kisumo mos. Adwa ni kadhi office ker. Ayudo ka dapini tiere agwata mitumo godo pi modho. Nitie mangiso kitwa kaka oganda luo. Koro Victor komani gima nyalo timo kane bere komleda morsi na tabu kako goja lengeje osure ne jowa kata kama igera no nyalo bedo eka mathoth. Koro kata ko office ma kama jiro mie nikech kamoro nyalo yudo ko office no kata mana ker mamoko kata mana jodongo moa e pinje mamoko biro neno kit joluo gi kata Obama kineno ndalo mano biro gi mamoko ka gidwa biro lakini koro iye kacha bedo kaka museum matieni ntiere bende kit ute biro yudo kata kidhi Kisumu kacha e museum kacha ibiro yudo dero gima moko ko maka bedo e mapuonjo oganda to nyalo bedo kata eka moko modhaw koro office nitie to koro kisedhi kacha tibiro ng'at mawuotho kodi manyisi kaka joluo ne gedo kaka weche moko mineno itemo diko wigi gokinyi kane maga ka bedo nitiere kama nyaka bie mos Victor kama igo hiki ero kawani ko ga jo mopogore kod mano odiochieng' mano makiny bang' ka bunge mar piny Kenya jomokalo chien puodho paro mar chik mar pesa finance bill 2023 mabende en achiel kuom siro mar jatend piny Kenya Dr. William Ruto. Kweth mag jo siasa mag Azimio oramo ni plan B margi en dhi bedo kod buche mag lalruok gi jopiny mar temo go mbaka ni to piny Kenya ochomo kanye. Odiochieng' makiny bende igeno ni jatend Azimio Raila Odinga biro mole pacho ka kendo biro dhi nyasi mabiro timore Kamkunji boro Nairobi ka. Ma kaka Martha Karua ma en achiel kuom jodito mag Azimio ne oloso joma mokalo chien bang' ka ne osepuodh paro mar chik mar pesa. The only time we have suffered longer than we should is only when we have allowed dictators to rule longer than they should. And it is only when divide and rule succeeds. We must not let that to happen. The people can never be helpless in their own country against rogue leadership. Not in a democracy like ours, and not in the dictatorship they are trying to create. Let us come together next Tuesday. Let us decide what kind of life we want to live. Odiochieng' makiny jo Kenya giwegi gi dho Martha Karua ni biro ng'ado ni to gidwaro ang'o e ngimagi kaka oganda jo Kenya bang' ka bunge nopuodho paro mar chik mar pesa mane obedo gi koko e bunge mar piny Kenya. Governor wach nitiere ka kiny chal ka gima budho riyo
ng'anyo mienjo ng'anyo mienjo Victor tado wacho wach matin ewi wachni weche ariyo maduong' en ni ng'anyo mienjo ng'anyo nitie to maduong' mamiyo ng'anyo ni bedo en ang'o ng'anyo ni ne nitie chien kacha to king'iyo weche mag bipartisan ka ma kuom jomo kerot ka pod owegi ng'amo ng'e ni gigi kanye koro chalo gima ne mae tho dhiang' poni e lang'o dhiang' poni e lang'o kendo kaka ndalo medo dhi kaka jalang'o medo sembe mo odhi kabisa omedo dhi sani wuok nyak sondu sani koro chomo kapsabet sani chomo kapsabet to ng'eni ko chope nandi to den ok yudi nikech kucho koro dhi odonje gima koro miyo ng'anyo ni chalo gima mienjo Victor ewi wach mar pek mar ngima ma osewuoye ka kinde ka kinde to gi wach mar finance bill wach mar finance bill tudugo tugo mana gini odugo tuge tuga koro kose tuge to penjruok mi penjori ma dwa wacho kata na penjora wuon ni to bende wach mar finance bill ni oromo ji dhi e ng'anyo to ka ji nyaka dhi e ng'anyo machuok chal gima ji Azimio though wagunda longo ni they are very careful kaka gi somo statement maragi goche ni public engagement consultative meetings kaka chakore kata mana siasa ka dwa chung tiwinjo ko wacho ni an jopiny awinjo ka wacha maber jopiny moneno mano e language mar siasa kata kidwa chung sani tibiro wacho ni jopiny mo wacho ni chung kata ng'ata achiel mo wacho ni chung onge ine midwaro koro mane kaka igoyo siasa Victor gima timore ka en finance bill ni kanyocha ne okale to en gima wasewuoye kae moko wadwa doke pende weche magudi go gima moko go koro en kinde mar Azimio chako temo kendo mogo giyudo opportunity makman ni penjruok mi penjori ni kane onego beni ji doke ng'anyo nekech wach mar pek mar ngima to nego jo Kenya wuog te ok onego joluo kende mowuogi ahinya jok manyocha nogo ne sirikand ni ombulu okang'eyo gi nekech ombulu en secret ng'ate modhi ong'eyo ka dhi goyo mano wacho momiyo ji ogika nikech pek kantiere mar ngima to ok opek ne joluo kende ok opek ne johera mag Azimio kende gi Wakamba gi mamoko gite aparo ni an dina bed jakom ma okan kata dina bed jo kweth mar Azimio to de waweyo gini ong'ero kuongo yware gi yip mabor cha mana kaka wajawacho pile mondi matin nikech king'iyo tinjo ka samoro nitie joma ywak ahinya moloyo kata mana joluo thoth employers gi jok man gi kembe gi thoth gi wang'eyo kuma wae goe nini madongo makoro sani idhi muor bath omenda gi nikech ing'eyo ni gimoro komi ng'ato morome kidhi lupo Victor to sama ikawo onias kata yala iketo e dho lowo to kiweyo sama rech chamo to nitiere kaka rech diko mano kuom joma oselupo ong'eyo maber nitiere kaka ineno ka rech diko no ka rech ywayo kani ikawo yes tiwinjo ka rech no mako lweti to rech ni kidwa make maber tiweyo ywayo mondi lo cha monim godo kokiywaye to kiywayo ka koko chako belo tinyalo gwaro dho rech to kigwaro dhoge to dhi ringo rech ni ok ichak imaki to bende lweti ka iwinjo godo ka rech ni duong' maromo nade sama imake ka koro aparo ni Azimio onego rech ni ochamo lowo ni mondi modonj godo maka koro ywaye to ok ikiew dhoge mondo mi jopiny ogik kama gini oromo gima gin giwegi gidhi gi sa asaya jakom gi kweth mar Azimio ni yawa gini oromo korwa nikech gimoro kata mana bao kudhao to thegu moko goru maber to pod winjo kujamoru winjo kiwacho ni to kudhao maber moweyi ma ng'ato go dingi maber mogora nyamnyochi maber chieng' machielo nitiere luor mane kindu ka koro an aparo ni gini biro sama pod chon onego jakom kawe kata mana dweche 2-3 moko kama no oyueye cha omedie mana yue gi kaka nene to medi yue matin mondo gini teme ane kuom dweche moko 6 bang' dweche 6 biro doka gini opong'o ja Kenya ma ja Kenya kende ema dhi manyo kuma jotelo nitie lakini kuom sani nikech nineno
komachielo bende ka ni winjo kaka Rigathi Gachagua wuoyo gi William wacho ni ndara to nitie unyalo mana dhiye gin bende mana kaka wawacho kinde ka ni ka ok ochuni to ok ilosie koro osechuno gi kendo gineno ka gino nyalo rocho uchumi ma pacho ka nikech ing'eyo ni Azimio komako gi kaka omako gi malwetgi ok obwodho kaka no obwodho to nyaka hinygi mak mana ni bende en saa moromo onego giwe gini okuongo e ywagi modi ma ng'ene dhiang' be kopuro maber Victor katieko dhiang' kopuro maber ma ng'ute oridhore ndalo purno tiwinjo koduogo dhero matin koduogo loth bang'e to ka rwath kopuro maber to biwinjo kata mana ka gino korome erokamano batimore oparona odiochieng' mano manyoro mjumbe ma Emuhaya jakom mar Kupet nyeo rogne gi jopuonje moko mabe nyoro nikech wach mar finance bill ni kendo ne okobedo ne gima yot mokalo mano umboko molemba NSK kokalo kuom president mar gibendo wacho ni samoro ginyalo dhi e court apani kawuono kata kiny chal gima weche nitie kama ng'eny mokalo already ni e court koro kode bet kata Azimio nyalo dhi e court koro kode gi nitiere makmana ni kapok senior ogo wiye kode gi nitiere but wang'eyo bende gima chano otimore e parliament kacha gik mano otimore momiyo wachopo kae gima duong' ni kaber to ng'ero nego ywa ip mabor Freddy erogamano apani Azimio ing'eni nitie gimoro ma kihero timo to ugolie tiritoga mana nafas mondo iyude time meyo finance bill to ne ging'eyo kochakre chon ni onge kuma dhiye ni kata gibed mana ni ne gin gi ji adi e od bura to ne dhi bedo matek kiparo ka Raila Odinga loso toi market chieng' manigo bura mar report mar finance bill to nowacho ni hiyo finance bill watapitisha huko lakini wakishapitisha nitarudi niwaambie ni nini tutafanya negiseng'eyo laini maler mar luwo tok ka finance bill osekalo e od bura en dhi e doho mondo chunge mondo ugolie neno moromo gimomiyo rach gimomiyo nyaka tim ang'o nyaka chunge so kata bed mana Azimio wacho ni ji kiny nodhi ka mkunji mondo kaka yo edho Martha Karua wacho ni mondo wane kaka wabro dak kiwan doho ema nyaka ngidhi mondo gichunga ng'owa finance bill yor doho no kende en nafas magingo nikech adira makende en ni od bura nogo e kura mokalo od bura 180 gi wiye nogo kura koyie kode to karibu 80 bende ogo kura kawacho no koyie kode an penjo na maduong' VOJ en ni to kweth mar Azimio nyaka gipenjre nyaka gidog chien ni to gin ji adi e od bura tang'o miyo ji manogo kura ka kwedo finance bill gin mana ji 80 gi wiye jomoko nodhi kanye nikech osiko giwacho ni gine chama kata gine kweth siasa ma jopiny ni kodgi to kochopo kuma koro japiny nie gigeno kodgi to ng'enygi ne onge moko bende nogo kura ne finance bill nyaka gigore peksen ma gipenjre ni tang'o motimore momiyo sigana moro nyoro nye wan gi Ramogi TV kama nye otim gi Walter Nyambaga manye temo penjogo ni to en ang'o momiyo sama idwaro jo od bura mondo wuogie karombgi mondo goe kura kata ochung' gi ja Kenya to kweth Azimio yudo kaka ji tin ema nitie nyawan gi sigana no nyoro ma penjogo emomiyo Azimio kata bed mna ni koro giwacho ni gidwa dhi kamkunji to kamkunji wakia kata gibro luongo maandamano kata gibiluongo to gibende nyaka gibedie piny ma gipenjore ni to shida ni kanye
Ang'o miyo od bura ka monego wachung' gi duol achiel kaka kweth siasa to kwachung'. Nyapara maro minority e bunge ka en ng'a? Ang'o bed Junet Mohamed. Penjo nyaka penjire ni to whip bendo whip ji maber. To kata mana minority leader Opiyo Wandayi bende nyaka gipenjire ni to wan kaka jomotelo ne minority ere kaka dwa go wiwa mondo wawuothie kanyachiel nikech jo Kenya nigi geno kodgi mang'eny malich. To kochopo ni god bura to gitin. To kata mana maloso waneno mana matine maloso. Gin ga kure jogi gin ga kanye mamono gichope od bura mondo gichungi jo Kenya. So kapo gidhi Kamkunji to gigore peksen gipenjere nikech ang'e ni japiny bende nigi penjo ni mujumbe ni nye ni kanye, nye ne tiji bunge momiyo no konyal chopo goso nikech mno ledhi mare emomiyo no kochopo koso nitie gimoro magitemo wacho kuom rem gichope ng'owa e bucha inago. So kweth mar Azimio nyaka nikech wan jopiny wane manu waoro wabunge tema ni od burago. Kenya Kwanza ineno ka gibiro kendo gichopo kanyo kata ok gilosi to gintie girito gombulo. To mar Azimio ni tineno ka tin gima nitie ok gibigi te en ang'o. Mano penjo manyaka gipenjere kapok gidhi Kamkunji. Dhi Kamkunji ber kendo twak gi jopiny ber. To penjo manyaka japiny bende giyud duoko kanyo en ni to wajumbe uge no wacho nwa ni position maru uchung' kar tiendu ni gini okudwa. Un mana gi wajumbe 82 kende od bura. To ang'e ni nitiere moko mabende mag Kenya Kwanza gi independent moko manyogo kura. To wajumbe ugine gin kanye. En penjo manyaka tim ang'owa nyaka japiny yud duoko. Eka bro bedo ne ma japiny mayot winjo gima Azimio wacho ni gibro timo bang'e nikech od bura kae mwa wachega ni kidwa no duok bech ngima piny ten od bura ka kanye pa duoko nengo ngima piny. Kanye pa duoko nengo na piny. To ka koro gionge nikech kata bed mna ni wacho ni nitie mobile ok apari ni nitie wajumbe Azimio madilo 100 mosebalo no koro chunga ng'wa gi Kenya Kwanza. Nikech kata king'io maber king'io moko mane wacho ni mag ODM ka gin mna ji akia no chielo chiko. To bende ang'e mamoko mabende pod chungi ODM gin ok gibalo ne gidhi mna timo ng'owa luwo gik mane jatend piny owacho ni bro timo negi to tok mano gimoro amora ma gitimo pod gitimo gi jo Azimio. Kura pod gigo mlako makata jok mobalo ok aparie ni dimi namba jo Azimio matin emanyogo kura. So gipenjere na ng'oga ng'o matimore nikech ka giyudo duoko gi to bro bedo mayot na gidhir japiny to koni ne wateme od bura ne wawuok karombowa to joko timo ng'owa ohingo wakanyo. To kanitie mang'eny mano kochopo kata twakni to tek mondi duogir japiny tikone ni ne wago lweny e od bura kacha lakini jogo no hingo wagamen. Jogo no ko hingo ugamen. Jogo mang'eny no ko biro. Ang'o momiyo no gibire e lweny. Victor wach mangima mokalo Fred kapok otieko ananeno ni senior J chando wajumbe gi na okendo jowa kama nikech wajumbe gi ne okodhi kacha mondo gidhi gikony jopiny to ne gidhi konyore. Mae ema mineno nikech sama ncha ne nitiere public participation wawacho kae kendo aparo ni juma mancha ne jogi pod ok ogombulu. Senior J kawan ka gi Roslyn ne ochiwo statistics maber kabisa kendo anyalo paro ka je owacho statistics kuom jok mane odhi ochiwo pachgi e od bura kacha. Ma wayudo ni kuom dhano madirom 1,000 gi wiye 900 chigni gi 30 ne okwedo gini. To joma ne okwedo gini gi ncha ne oka mane strongholds mag Azimio kende. Wajumbe gi kare gin to ere kaka jopiny nyalo dhi kwedo gini e od bura ma jopiny moro gi od bura to kare wajumbe gi to iwacho ni gini ber ne jopiny. Ober gini bende ka nyocho rach to nyocho rach across. Sama wan gi majority kata minority whip ni
bende nitiere wajumbe moko manyocha nie kwith mar Kenya Kwanza manyocha gini rachnegi ma samoro Azimio ncha ne nyalo chopo irgi mondo lombgi. Nikech ka koro gimobiro mar national issue kamae tiyudo kaka wajumbe nyalo kata mana cross. Emomiyo sama ng'ato wuoyo tiwinjo kolombo wajumbe man kocha on the other side of the divide mondo mi gibi koni. Koro bende ne gitemo lombo joka to kama make gigi kende emotamore maonge od bura mana kaka senior jay wache ere kaka de ulombo joma ni kocha. Kora paro ni wajumbe ma nentie koni mochako dio mantiere Kazimio manodhi ogoyo mbulu ne Kenya Kwanza ka gi pacha to ne gitimo gima kare. Nikech kan mondo we mbulu ni olal nono tafadhali kori kete kamoro. Ni mar gima ne timore ka Victor. Mana duoka mane gimine no asewacho cha. Jo majumbe manyocha ne ntiere Azimio to gocho ne Kenya Kwanza temo mondo migimi jo piny gima ne gidwaro. Gimi Kenya Kwanza gima ne gidwaro. Iwacho ni kaja wasiki ineno ka timo gima rach. Tiweya medo timo. Kineno kaja wasiki kuom ranyisi ineno kaja wasiki kata libamba ni machandi pile ineno ka pimo miyo doge modho no dhi moro idoge kata bigolo lak doge koro kiny doge ok chiem. To kinyise ni pigno dhi chandi. Iweya. Odwanyre. To ka in gi wasigware yo be magore. Victor. To kikithegi. Wewe jo wasiki ariyo go mondo gibed mayom gite. Maka kinya chielo biro kuom tido ka kare machielo ni nose golo lake monego be ni golo. Koro gimatemo wacho ka enia to yiero mabiro ma 2027 nikech William to president sani yo minyalo gole godo bende onge. Gino sechamo momonyo ni ei ikoni beno sechopo Kapsabet mana diri makende ma osebi. Yiero mabiro sani en 2027 achiel kuom gik madhi bedie mesa en pek mar ngima. Koro mae e tool ma Azimio ni godo monego giwe jogo med dwanyore e chuodho ka mondi matin. Ma japiny winj ka gini chalo gimo ogikne ka. Nikech japiny ni ema kinde duto kinyise no ket kama injo kaka kuonde mamoko giwacho ni yawo jakom onego wuogi kane isomo boke mabiro manyoro ni jakom monego wuogi otetwa to ka samo dwaro mbulu to ok miye okupare to ka koro gik ni tek ngima tek timanyo jakom sami dwaro mbulu to jaluo nje uri jomoko bro wacho no mbulu to donjo to rito mbulu ne ma nitie gi wechene mano bende gima chielo sami gineno jaluo jeuri to ka koro gik ni ngima tek to jaluo ne midwaro mondo mi odhi ngo odhi omodh tiagas eka ngima oduogo piny. Pod adok mana kama awachecha mong'er kodwaro hip mabor Victor miyo yuarego itemo wacho ni jaluo kende madhi mandamano anoka wachi gigi sini mak mana ni kaiwinjo kaka wawuoyo ibiro ng'ien to ji adi mabiro wuok central kucho gin bende gini we marom gine ke thoth oilini ma gin godo gin oilini mag jogi thoth employers man pacho ka ya masawa mar Kenya ka to onge kaka sama koro gik mangima tek to koro jaluo ma gidwa no wuoyo ne gie gini anaparo ni jaluo be koyudo gimonyalo chame sirikande ni to chama kendo chama kantiere yo ma sirikande nyalo konyo go jaluo to konye moloyo kata mana joma nogo ne gembulu mondo kugi 2027 to yud ka ngima oridore makata kama makati romo mana siling 1,000 kaka Zimbabwe makidhi nyio mkati to inaina gi change inaina gi pesa mitingo mondo for once and for all awaye jogre gi lak koro ka awaye jogre gi lak to jibiro go ombulu kaptiyo gi wigi mok dogi kod biro nyake piny nyaka wabunge gi nikech wabunge gi bende kose gik piny ka gibiro gi wuondo ji gi Simon moko matin magisede gi choko to gidhi mae katieko emomiyo William ne wacho chieng' cha nagombo nena ne wabunge madhi pingo gini od no ng'e gima no wacho diponi en adier ne jok moko miwacho ni kare nene gutino to odiochieng' kwede ka gintie Ned Karoli MP Masuba South no wacho ni en odhi godiochieng' to kowuok kuchopo kuro to rado gi jogi mathoth madonjo dhiambo manyo kanyo gotieno kuro tema ng'o kuro wuok wamanye chieng' moro mondo wabed kode piny mondo pimnwa nikech adira makende japiny ooro jood bura mondo dhi ogone lweny to ka koro chopo kumigo e lweny tionge wach malit ahinya
to kweth mar Azimio bende noyiero jotelo e od bura. Gibende nyaka giduoke penjo ni to sama igo kura e od bura joke gigi ni kanye. Na neno ka ndalo moko Edwin Sifuna ndiko barua ni penjo ji ni ne un kanye. Taparo ni ODM mokwongo nigi ng'amo chung' ne joggi e od bura. Yes. Chon naneno kaka parties nigi gimiluongo ni parliamentary secretary. Ma kweth jomoyier manie od bura gibende giyiero secretary margi. Mage mapani penjo ma japiny dwa penjo ni to jogi ne ni kanye to bende noluongogi bende nikech samoro iwachoga ni dhano wacho ni kok kimor gi gimoro to kore te mang'owa iwerigo mondo ogore piny nikech gik matimore kamoro ok berni. Koro nyaka wapenjre emomiyo nyoro nye Yambaga nikech ene mo otimonwa report kwa bunge. Nyotimo sigana matimo penjo ni to enang'o. Nikech mna kaka nwa wacho seche gigi timo rido ka od bura moko be ni wane od bura kanyo gine liare mar od bura gine canteen gine cafeteria gine lobby giko mna mbaka ngima gidhi mbele to kura monego be nigi goyo magi chungi jopenyo gitimo ang'o gichopi enang'o matimore. Nyakwara Mugajwang' no ndiye nena penjo kaka jago kura mopogore kod mano. Nyakwara Mugajwang' jopuonjre nyoloro mar dhi e midterm kata half term kaka jomoko luonge Nyakwara Mugajwang' ne tam mar 2 higani ma timore kinde ma bende mar 46 mag jotend sikunde mag sekondar chakore yang kawuono e kaunti ma Mombasa. Achiel kuom thuond weche ma osebedo ka chando sekta ni en nok mar pesa. Jatend migawo mochung' chenro mar somo Ezekiel Machogu yande olieko ni sirikal nogolo omenda mar mobiro 24 mibiro ken ne sikunde mar joro godo chenro mar somo ma nengone ogonyore e weche mag sekondar ka. Kata kamano jopuonj madito gi osebedo ka ywak ni nengo mar ngima ni malo mokalo kendo to nyithindo dhi bedo negi tabu ndi. Ma momiyo moko kuom gi nochuno mar mondo mi gidhi ataro gi kalenda mar weche mag somo gi ter nyithindo e half term momondo. Enang'o matimore sekta ni. Wawinjo na kaka jolony moko nyoloso nyoro e wach mar midhiero ma ochune weche mag somo e pacho ka. Some of the universities and colleges risk closure if they will be unable to attract significant students admission. The major question is where these suggestions were subjected to public participation and the electric speed with which the new model has been rolled out through the Kenya University and Colleges Central Placement Services. The Presidential Working Party on Education Reforms needs to officially release report for public consultation, continuing to undertake piecemeal releases of the report smells of mischief and bad faith. We urge the President to cause the release forthwith of the final report and other interim reports that the team has produced so far as advisories to the President on the subject matter and help guide education in Kenya. Watimo mos chalga gima kanda obuodho matin Nyakwara Mugajwang' kata kamano wadhi nyime kod mbaka mar achiel kachiel. Senior jopuonj madongo mag sikunde romo kawuono Mombasa ndala bich duto. Achiel kuom weche gin weche mag pesa maonge sikunde. Adwa wacho ni kaka timore counties kaka timore sikunde taparo ni anyathi ja Kristo kaka weche Kristo akete mag piny. Adira makende en ni sikunde hinyore kabisa. To sikunde hinyore nikech mokwongo bech ngima ni malo. Ndalo moko nyalo paro Kilemi Mweria nokete task force moro mar ng'eyo weche mag sikunde gi. Tahinya inya kotenore gi weche mag school fees. To kane gigo kwano to ne giwacho ni sikunde nyiewo chiemo, sikunde chulo sitima, sikunde chulo pi, sikunde chulo jotich. To pesa mimiyo sikunde pok olokore. Sirikal nigi gimoro miluongo ni capitation. Capitation ni wacho ni nyathi ka nyathi nitie pesa mikete wiye. Koro ka sikul nigi nyithindo 400 to wach kata ni capitation ni koro ketna nyathi ka nyathi Sh2,000 e tam ka tam. Tigo e tam ndalo gi namba mar nyithindo matie sikul to pesa ni tero.
Gima sirikal ok tim en ni ok gipenjie ni to nikech iniae gwenge ma piny otuo moduma midwa ni nyithindo chame e sikul ni mondo chopi e sikul kanyo kaponi kumi use mipu kata kawachika Kitale oduma gunia siling 1,200 to kichambo chopi e sikul manise bania to oduma ni koro gunia ni oselokore en siling 7,000. Sirikal ok ng'i mano. Emomiyo yudo ka sikul man Kitale manya oduma gunia siling 1,200 to gima in Sibania imiyo gi pesa matima ng'oa maromo. Japuonj sikul ma Sibania ne ok bibedo gi yot kaka japuonj sikul makanye ma Kitale. Emomiyo jopuonje wacho ni oyo pesa ni tin. To marachie moloyo otin tikele kidam. Ndalo moko yande wabedo gi twak mbakoromo ka mawapenjo jopuonje moko ni to gigonwa kwano ni to sikul achiel kendo adwa somo moro manobiro mabende nomako dhoga ni to sikul tiyo gi pesa maromo nade nikech wabende nwapenjo ni to jopuonje wacho ni sikunde onge pesa. En ang'o gang'o? Sikundni giwacho ni e dwe achiel msara ma gichulo nikech apart from jopuonj matiye si chulo sikul nigi jomondiko jomatedo jomarito sikul mayuecho jomatimo ang'o electrician ni kanyo jomang'iyo weche pi e dwe achiel msara gin gi siling 1.9 karibu 2 million. Mano dhi mana e chulo ji. Mar ariyo chiemo e dwe gitiyo gi karibu siling 1,300,000. Mano neno ni nyithindo timang'owa chiemo. Pi nikech pi sikul nigi pipe to water mabiro to nyithindo ng'eny gitiyo gi karibu siling $500,000 mar chulo pi. Stima nikech nyithindo nyaka som taya nyaka liele sikul gitiyo gi karibu siling 200,000. So e dwe achiel iyudo ka sikundni operations mage gitiyo gi karibu siling 7,000,000. To pesa ma sirikal omiyogi e tam achiel sirikal oteronegi mana siling 30,000,000. Mano ng'iso ni sikul nigi rem kabisa. To mar ariyo jopuonje gi ne wachonwa ni sikunde wagi moko noger higni machon. To kanoger gi sikul nonego bed ni ting'o mana nyithindo 400 kata 600. To sani sirikal nowacho ni nitiere 100% transition. Sikul manonego bed ni nyithindo 700 sani nigi nyithindo 1,800. Koro sikul bende ewi pesa mimiyegi nyaka chodre mondo giwach ni to wagerie dormitory moro. To wayare kuma nyithindo chiemo, to pewe ma nyithindo tuge, to classes ma nyithindo somo, to nikech TSC bende ok migi jopuonj moromo, nyaka gindike jopuonj miluongo nang'owa BOM gi. Mondo konyie sikul mondo nyithindo kik yudie rem moro amora e kind jopuonj. To magi duto giwacho ni sama sirikal go kwande sirikal ok ng'e. Sani bech petrol oidho. Nyaka ene higa ni chakore bech petrol oseidho karibu manade 4. Ting'eni sirikal to pod tiyo gi kwano ma higa cha kata morumo emiyoro ne godo sikunde pesa. Sama bech petrol ni malo nengo chiemo dhi malo. Gimoro nitie ni inflation. Inflation ni kaka ing'iye ni ikawo bech chiemo masanja e bombe mopogore opogore tigo kwano ting'iyo ni bech chiemo gi chalo nade. King'iye en malo. Sirikal ok ne mano. Emomiyo jopuonje bende sani koro wangino obedo matek. Mokoni ooyo ok wanyal keto nyithindo gi skul to gin kech. Ok wanyal keto nyithindo gi skul to onge gima de gicham. Nikech kiketo gi kamano temibiro do ka giwang'e skul nikech ok giyiem tichuno gi gidhi e klas.
So emomiyo ineno ka jopuonje mang'eny nyogolo nyithindo juma mokalo, kata bed ni sirikal nowacho ni jumani ema nyithindo gi dhi ang'owa half term, moko nyowuok juma mokalo. So adiera makende en ni kata jo KEPSA gi dhi go mbaka nyaka giwach ne sirikal adiera, kik gibed gi luoro, giket sirikal piny to giwach ne gi adiera ni ngima tek, bech chiemo oidho, umiyo wa nyithindo mang'eny, pesa ni nyaka tim ang'owa, nyaka med. Fred, somo na chiel kuom siro mar dongruok mar piny. To kaka wanene Kenya ni chal kagima wecho bang'e. Yande e sirikal mokalo nitie formula mar golo pesa. 50% mar pesa te nigolo ta mokwongo, ta mar ariyo nigolo 30%, ta mogik nigolo ata malo 20 mag pesa te. To kata kamano ma iya sikul to pesa pok oor nyaka sikunde. Victor, weche gi tek nikech ok mana sekta mar puonj kende ema onge pesa. Kawuono king'iyo tibiro yudo kamoro amora pesa pod ok odonje. Jo county ywak, kamoro amora ywak. Mane juma mokalo ni ema kuom hawe maber kendo ni sirikal nochiwo pesa mar jodongo manyocha ne walose chien ka. Kendo wadwago erokamano ne Mheshimiwa Mbadi manye ne ochwalo wachni kendo giwuoyie. Ma ineno ka sirikal ochwalo pesa jodongo. Koro ntiere kuonde mang'eny mi penjo ndo kare pesa gi gidhi kama nade. To kiweyo mano, kata ka jonyuol jopuonj ne pod ok ogolo nyithindo gi e juma mokalo ni te, thoth sikunde ncha noriembo nyithindo ne dala ka gioro gi mondo mi gidhi giom pesa. Ncha ne ka ine e gweng' tineno kigwenyori gi nyithindo moriembi ahinya mantiere e day school. Ncha ne oriembgi. To bende maling'ling mane ayudo en ni nyithindo gi ok dhi half term kuom dala bich kende. Gidhi half term ma thoth sikunde mang'eny nyithindo dhi doke tarik 3 ma en wuok tich mayiech. Matini ne giwuok en ndalo madhi loyo chigni 7. Juma manyien te thoth sikunde ntiere. To king'iyo private schools to nyithindo pod nie sikul. Kendo gin gibiro dhi gi kalenda mar sirikal. Koro onge gima kauga sirikal gi buok. To pod wabiro neno gigi mathoth. E juma mokalo ni ema ni winjo ka Rigathi Gachagua koni gionge gi pesa. Makatigo ginego gi katigo ginego gi gionge go. Koro ok apar ni ntiere gima nyien ma sirikal ok ong'eyo ma jotend sikunde gi dhi wacho Mombasa kucho. Rigathi pod biro mana nyisogi ni koda giero mana ne gilonyo gi gichwado gi pesa onge. Gima penjo maduong' ni to wachomo kanye. Ne sirikande ni owacho ni wan gi plan. Kendo kinde duto giwacho ni tuko na mipango. Koro ere plan cha mar sirikal ni. En ang'o mamiyo gimoro amora chiegni sekta ka sekta onge omenda. Nikech ing'eyo ni somo en gima ntiere katiba. En ratiro mar nyathi mondo dhi sikul. Koro omenda gi gidhi kanye ma ipenjruok mipenjore ni gintiere. Magi momiyo ka koro jo media penjo to kure no ka lwenje kabirie. Nikech nyaka wapenje to omenda gi gin kama nade. Plan mane ntiere manifesto. Nikech kata king'iyo somo ni be ok en somo manono kaka ne wacho ni bikele nono completely. Ido ko sigo maduong' jopiny odhi godo. To mogik Victor en ni suppliers bende ma supply kata machiwo gik moko ne sikunde gi bende gika makoro githung'o jopuonj gi. Ma jopuonj ok nyal yweyo. Nikech ng'at mano opuro odumbe moro otere sikul kata sikuma ne moro en bende ntiere geno to kakoro gini dhi dweche 3 pok ochuli. Gini dhi dweche 6 pok ochuli. Ere kaka ichako imanyo supplier moro machielo ma be samoro ok en pre-qualified mondo chako kelni oduma mitiyo godo ka jo Kenya Power ochiegni ng'ado ne school stima. Koro lwet jopuonj kata jotend sikunde gi no gik kama koro othung'o gi ma ok ginyal konyore. To mae nyiso ni kar gini nyalo bedo danger nikech juma mokalo cha jatend migawo mar somo nowacho ni nitiere omenda manyocha ne gisechiwo to nyaka juma ni ne jopuonj wacho ni omenda no pod ok ochopo e account margi. Omenda no ni kanye? Okalo kanye to ng'ama loko kode ka pod ok ochopo. To biro chopo karang'o? Koro aparo ni nitiere yom e migawo mar somo. Ni neno ka ngire mosenindo Magoha ka nowacho gimoro to nowacho to gino iluwo gi tim. Koro yom mantiere ni biro dhi nyaka karang'o. Erokamano. Wadito biro winjo ni mar thothne kiwuoyo gi jo sirikal giwacho ni budget manyo gitiyogo
en budget mar loch manyo okalo chien kato be ni chik omiyo gi thuolo mar loso gimiluongo ni supplementary budget ni margi en manyo mi pok mar pesa malach e budget manyo som tarik 15 kod jatend migawo mochung' weche mag pesa Profesa Njuguna Ndung'u. Nyakwar Mugajwang' wabro medo luwo wiki kwini Ramogi TV gi Ramogi FM go kambi county ma Mombasa kabedi romo mapa ng'wen auchiel mag jotend sikunde mag sekondar biro koro margi kachol kuom weche bibiro tuomi en weche mar nok mar pesa kada pesa ma kilwengo ma ipod ne sikunde mag piny owacho ma kamoro ok nyal teno weche mag somo. Jo kama sa ng'ado wakato nitie wach moro ka ma onego bed ni koro wuoye mana mapiyo sine J Bonyo. NTSA biro gi rieko manyien mar temo tiego jo mariembo mitokni ma kide konyowa duoko masiche mag ndara nyo waneno ka jopuonjre moko no wito ngimagi kuom marach ahinya ochungi familia margi to chal ka gima pod weche thoth ng'eny kabisa to an kaka nene en paro maber viojae samoro kiriembe ndara ka to bende maki gi buok mi penjore ni tomato no somo riembo kanye thoth ji sani ng'e riembo e pap to ng'e riembo e estate to gidhi e ndara gima mano timo en ni riemba nikech ong'e ni mtoka kisedonje to nyaka dhi mbele okia ni mtoka kisedonje to nitie gik ma nyaka ibed ni timo sama in e ndara emomiyo paro no ket jo mariembo nyamburko duokgi e klas mondo pimgi e kendo en gima ber to kik gitimne mana jogo mariembo mtokni kaka loche kata trailer gi to kata gi mag matatu gi dhano mariembo mtokni gi giwegi bende lich didi mineno ka jam nitie nikech mitoka ma ni mbele chande ok sudi e speed madwa no sudar nikech ng'ama riembe ni e simu ng'ama riembe kaka moktindo wuok mag jo ubagi ene app ong'iyo direction kumonego beno dhiye okia ni samotimo mano to kelo jam to mono jo wuoth moko timo ang'owa dhi kuonde ma gidhiye gi samo winjore an kaberna to bed ni oketi e chik higa dek ka higa dek nyaki bed ni timo ang'owa iduoki e sikul tipimo nikech jomoko bende nitie ka sani tinde ji tiyo gi kompyuta mang'eny ji adi ma wan giri ma ka wawuok katu kumwa betie warwaka ngolo nikech ok wonen maber sani to pod wadhi e ndara nyaka pimie ni to wenge nigi bende gin maber moloyo minyalo neno kuma bor gi kuma idhiye bende pachi dhano ne gi paro mang'eny dangni mag paro ng'eny mok yieni ni bedi e ndara to pod gidhi e ndara so paro ni ber nikech mondo waduok kit masiche matimore e ndara gi nyaka dhano ng'e ni nitie penj moro ma bro timo koro an e ndara ka tabeta kicha atimo gigo mowinjore penj no ber erokamano Fred an aneno ni problem maduong' ok en kata joriem nyamburko problem maduong' ka en NTSA kod obila emomiyo wagi kama wagikeni Victor sama wawuoye kodine kia Migori kichomo Kisumu mondo ya kanyo ibiro yudo roadblocks mang'eny to roadblocks gi onge obila madonjo mang'i kata i gari dhano donjo kendo bet moket sambaza obeti to jogi gima gitiyo magikwanyo ka en kwanyo omenda gichuno driver makati tingo ji maromre to pod nyaka ang' igol koro driver wacho ni to ere gimomiyo ating' ji matin to ka gikacha to pod abiro golo koro wana paro kati chiyo mana gokinyi ka Nairobi sani obila opong'o nderni to obila gite onge gima gitimo ma important e ndara kae problem maduong' en NTSA onego be disbanded kose gole oko mondo ng'ini to ere kaka inyalo kel migawo manyalo tayo weche mag ndara e yo makare ang'o matimore e pinje mamoko makidhi kaka Dubai gi mamoko ibiro yudo ka gimoro amora obedo digitized makitimo makosa Victor to kochuno no bila nyaka beni neni to ma ibiro yudo ko bila ni ema konyi mondo iketh chik kendo ikal godo pinje machalo Dubai itimo makosa to system ni chantiero already license ni osebedo cancel to koko bedo cancelled to osego ifwai to fwai cha dhine sirikal ok dhine obila to ma ibiro yudo kiwuoyo gi derepe kata mana mag matatu te to nyisi no menda michoko odiochieng' juma mokalo Victor katieko nekech sam Autaring ka enyocha ne omaki obila 4 kuwuok sitendo obila maburuburu ko mondo gokinyi to by saa 4 okinyi jogi nosechoko siling 15,000 magin godo tiende ni
biro chuno conductor gi driver ni nyaka gi budget mar obila gokinyi. Koro problem man pacho ka ok en drepe. Problem man pacho ka ok en joriembo. Joriembo nyalo bedo gi mistake, lakini maduong' ni ka ng'ato ng'eyo ni ka ketho chik to kamitera onge, to ng'acha bende rite mbele. En obila. Kuong chak kod obila gi NTSA gi, jogo dhi dala tema gino bed disbanded, obed gima onge. Wach mari mogik Fred. Wach mara mogik tenore gi wach mibadhi. Mana kama watene, mibadhi ketho piny. To kata kikawe mibadhi, kawe gi wich kuot. Ruoth makao mibadhi masamoro onego bed ni okelne kes mar chiliel to gi ng'at man godo. To dhiyo tudore gi ng'at man godo masamoro lwete berne, dhi lime godhiambo. Koro kiny otamo miyo manonego maonge kama nyalo dhiye, pesa be monyalo dhi godo ka watuo mar dhiye do onge godo. Inyalo chamo tibiro ng'ulo kata ka ok ing'ulo sani. Bende nyalo dei. Bedie gi wich kuot kata matin kikawo mibadhi. Erokamano. Anto mara to otenore gi mbaka mar piny luo. Ni kata wago mbaka. To nyatemo ng'iyo libambawa tago kwano. Ang'iyo ni to king'iyo gima kisungu luongo ni average age mar jo od bura ma libambawa magin jo Kisige Nyamera en higni 30. King'iyo jo od bura magi gin ujende matindo tindo. Osoro gi Kibagende gin gi mamoko. Kibagende gi treasurer mar UDA. To katema ng'iyo kaluowa tago kwano to higni obiro na kanyo 58. Mano ng'iso nang'o? Erokamano. Tigiwi nyakwara Mongajwang' go kwano no mariek ma je Ibonyo wacho no. 2027 wadongi dweche moko masanja malaw na higa 4 gi dire kanyo. Mondo japinyo chako timo yiero mare kendo. Nitiere ote moro kaende matieko godo. Is it good for a leader to go in a graduation ceremony and tell graduates that we don't have work for you? Lawrence Obiero, oriti makao na nyakwara Mongajwang'. Money service imefika. Vuma ni wallet yako ya kurahisisha. Download Vuma app just like that. Ama join ukidial *844 #8. Kutop up ni Visa au Mastercard. Pesa Vuma to Vuma ni free kutuma. Yo. To join, dial *844# and download the Vuma app now. Let your money flow with Vuma. Pur mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igome jopur iluongo ne janego. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani
kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Jonyakach nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Dwalo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo fu ma serious ikite ngoma oake. Under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kaponi dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Kise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani saa 2 gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi.
Nyakwara Mugajwanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo Parni chenro mar pok opogore Nyakwara Mugajwanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Royal Mabati Limited waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bedewa Mamanjit House mayudore Accra Street apaya mapol Mboya. Gochie 0722 638 383 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Nyakwara Mugajwanga mana ka pile chenro mar mbaka romo chieng' wuok tich chako saa 4 nyaka saa 5 mar onyango. Kiny ma kawuono ber kwa goyo mbaka kotenre kod lokruoge mabende noketi e sekta mar somo. Okang' mabende osebedo ka ywayo paro mopogore opogore. Odiochieng' manyoro duol kata mana riwruok mok mar piny owacho mong'ere kaka Elimu Bora Group bende nobedo kod twak gi jofwambo ka bende gilose kotenre kod lokruoge mopogore opogore. Mani thor wacho odiochieng' ma kawuono Nyakwara Mugajwanga ponono ni ineno TV makama inyalo oronwa ote magi. Kok kamano nyawadwa mano jafwambo wadwa Judith Omondi nolosonwa sigana maket kod ma kana Elimu Bora oloso odiochieng' manyoro. Ne en twak mar jokanyo mar riwruok ma ok mar piny owacho mar Elimu Bora Working Group ma oseyo sirkal kuom lokruoge matimore e sekta mar somo kochakore e skunde mag primary nyaka e kuonde tiegruok mamalo. Riwruogni dwaro ni piny owacho chung keto e tim lai manyien mar chwalo omenda ne mbalariany ma pacho ka
ka gikoni ma en paro madhi hinyo jopuonjre koda ka mbalariany ma ok bi yudo jopuonjre kaluwore gi kit somo ma gichiwo kod chudo ma giketo ne somogo. Gima ne giwacho ni mano en new funding model no wakoni onengo ket thenge mondo jo Kenya uwuoye kendo time winjruok nikech en gimokel ka ok ogol ler maler nikech report mokwongo manyiso ni gino en gima jopiny nokwayo bende pok waneno. Universities recently also released different fee structures. Middle courses, more specialized courses. Sani koro bro attract very high cost. To ngiso nyithindo mo kipua backgrounds are likely to miss out on some of these specialized courses. Laino obiro neno ni kuonde tiegruok oyudo omenda kaluwore gi nengo mar somo ka somo manegi chiwo ne duol ma ochung' ne somo mag kuonde tiegruok mamalo. Jopuonjre biro yudo sir kokalo kuom hola, sir mar piny owacho ka gin bende gibiro golo atamalo 7 mar omenda mar somo madwarore. The funding shall be through government scholarships. Jokanyo mag Elimu Bora Working Group bende seyo sirkal ka giwacho ni migawo mar somo oserem chwalo omenda kod gige somo madwarore ne chenro mag junior secondary. Sirkal pod ok ochiwo enough funds to support what my teacher recruitment. Nyaka nchi wachaku the new system CBC why do one could challenges make enough teachers in junior secondary schools and this has affect wachmaru puonj ma nyithindo. Nyithindo mantiere kanyo osebedo ka ok timnegi maber. Wakoni mondo mi wang'iane ni to ere kaka transition yani ka giwuok e level mapiny ka gidhi malo itimoga. So review mar transition no wadwa ni mondo mi otime. Kata bed ni jopuonjre oseduogo pacho ni yoyo madundo mar tamara 2 piny owacho pok oro omenda madwarore ne skunde. Wach mar oro pesa mar capitation grants primary schools. Chik wacho no onego bed ni at least 50% mar pesa ni ori first term, 30% second term and then 20% third term. Nyaka sani waneno kama ka sirkal oseoro na 45% of what is required. Actually pesa ma second term podoko or second term is also coming to an end. Mangiso ni schools, especially primary schools, the problem kodu chulo suppliers, chulo BOM academic and non-academic staff. Jokanyo dwaro ni aput mane rango chenro mag somo mondo pedha yanga paro mane gichwalo ne jatend piny Kenya William Ruto. Report no nengo gole piyo piyo kaka nyalore mondo mi jo Kenya duto omake gi lwetgi kama mondo bed ka gisome kendo giwacho ni gini wayie ni magi gikanwa pendekeza kata magi ok gik mane wawacho. Apudno ne owinjo keta yanga lipod gi tarik 12 dwe mar 6 higani. Kata kamano jopiny pok oyudo maling'ling' ewi lipodgi. Poni Ruto orwako paro mar apudno, moko kuom chenro mag somo yare primary nyaka kuonde tiegruok mamalo nyalo lokore. Judith Omondi, Ramogi TV. Nakor mga jonka lore gi sigana mano mar Judith Omondi bende men thoro wacho mar okinyi makawuono lokruoge mopogore opogore ma bende notime migawo mochung' ne weche mag somo. Kiny makawuono antiere gi wele ariyo duto te ma bende gin jolony e weche mag somo. Antiere ka gi Boaz Waruku ma bende wuok e riwruok mano mar Elimu Bora Network Group. Boaz, arwaki ni machiegni odiochieng' manyoro nuloso gi jopiny. Erokamano Sharon, odiochieng' manyoro Jumapil na wakoni wayao twak gi oganda mar jo Kenya nikech ing'eni jo Kenya osebedo karito ni to somo ne watere yo mane. Emomiyo nyoro ni neno ka wacho ni chal ka gima wan gi gima iluongo ni reforms in education e Kenya. Kata wakoni be samoro ok wang'e kata kuma koro somo chomo nikech jomoko watu wigi dwa wil kode but na wakoni kaluwore gi kaka ne campaign otimore. Nineno ka the protagonist parties ariyo kon gi kon duto ne wacho ni education en gima nyaka mi top priority. Jo civil society gi jo academia be ne wacho ni gini onengo bed ni wang'iye maler mondo watim total transformation nikech elimu ok dhi nwa maber. Emomiyo kare bang' sani ng'eni koro wan gi chiegni 278 days nyaka ne
working party no wuogi. To pare ni nyaka kawuono an pok aneno report kata chiel. Report kata chiel kata magi wacho ni interim ka an pok aneno gi. To doche manyoro na jogram na kuwacho ni moko kuom gi bende chenro mopogore opogore chike ma bende nodhiel kata ne report makamano nosichako tiyo. Na wacho ni kechingeni kaka unjo media the first attempt motim en kane Keru luongo jo fwambo State House kato kone gini this will be the new funding model. Okonyiso wani mano wuogi kanye eno koni maendi will be the new funding model. So kingi terms of reference mano bedo gazetted mar working party cha funding no en achiel kuom gik onego bini na ging'iyo. Koro ing'eni wakoni kare chal ka gima jogi through the back door mi advice ni tim kama. Inano ka kata na CBC kanyicha ging'iyo to gikoni koro giketo grube mag subjects ma onego beni jopuonjre somo kaka ng'ane jopuonjre mag grade achiel nigi subjects 10 ma grade auchiel nigi subjects 14. Koro inano ka sani na gitemo giwacho ni wabro duoko mago chien. Koro watemo wacho ni to kare weche gi wuok kanye ok onego beni wayude report cha mondo koro wa interact mondo koro wang'e ni kare gigi wuok ku samoro dipo ni kare ngene president vichal ka gima ne gi powers mang'eny moko kare wat pok waneno katiba wafwenyo maler. Kama na wewe winjo bende paro ka mar Morino Kalo Boaz. Ne koronga jang bende kiny makawuona ntiere gi Morino Kalo ma bende njalo nyi weche mag somo. Morino bende roke ni machiegni. Lokruoge thoth mana ka Boaz osewacho lokruoge mana kaka giwacho chakre grade achiel ka idho nyaka koro malo nyaka sani bende wang'e ni jopuonjre ma bende notimo klas 12 nek bende riwore gi mbalarianya koda TTI sirna kuonde tiegruok mopogore opogore. Kane neno lai manyien mano mar somo ma bende Boaz ginina lose. Gineno ni courses nikech koro lai makamano lokre kidwa timo course ka course bende ntiere gi nengo ma bende biro bedo kram na ka chuni mar mondo mitin. Akeni pachi kaluwore gi jalwenyo weche mag somo di wachna. Kaluwore gi kaka nene aneno ni wach somo ni odwa bagowa. Ler manitiere kae chando pachwa kabisa. Aneno ka gima sirikal ok dwa keto jonyuol e adiera. Ting'eni en gima rach kinyalo bedo ni intiere gi lai mameki ma ok ikaw thuolo mar mondo ipim gi jonyuol. Titiga gima iluongo ni public participation. Tineno ka e Kenya kae ji duto te ok apar ka nitiere ng'at ma ok en janyuol. To sama koro idwa timo gik moko ipango gi jogi kuchocho titimo gigi to gigi kibiro tidwa ni mondo koro iketgi mondo gina gik mabedo ni nyala timore. To mano gima nyao teko mar somo ni nyithindwa nikech ing'eni ahinya gi to bende gigi ok affect gi. Ka nyalo wacho mararacha matin yudo ka gin bende kata mana nyithigi gigi ok affect nikech skunde ma gisome opogore gi skunde ma janyuol ma kawaida nyathine some. Koro yudo ka nitiere tugo moko ma aneno ni sirikal dwa ni mondo tugo do gi weche mag somo e Kenya ka to ok en gima ber nikech magi gin gik marocho ratiro mag nyithindwa. Kata bed mana ni gin gi ratiro mar mondo gisom lakini girocho ratiro kendo ok en gima kelo mor ahinya kuomwa kata mana kuoma kaka janyuol. Kiyie na mana matin na chaka neno ka kendo wach moro chako chir ni kata mana seche ma nyithindo dwa somo e skul gine dwa dhi go di skul bende koro idwa ni mondo odwok piny gibed si. Mano kata mana jatend migawo mochung' ne weche mag somo pacho kama chogno wacho ni nyithindo moko kuom nyithindo osebed kiore skul seche machon. Neno kata mana ka saa 11 gi nus mar okinyi nyathi osedhi e skul. Na gidwaro ni odwok piny e kinde thuolo mar seche 6 ma nyithindo nego ne bed e skul kaka janyuol kaka jalwenyo weche mag somo. Ing'eni Sharon I'm imagining ni sama koro nyathi idwa nyise ni ok odhi skul chon. To nyathi idwa ni mondo bed mane seche mathin e skul. Ing'eni what do I raise a generation ma jok mohero nindo. Ting'e gima nindo timo. Nindo kelo dhier.
Onego bed ni wapuonjo nyithindwa ni ji nyaka chiew chon, nikech ng'ama chiew chon en ng'at machako timo gige chon, kendo obwongo ne bende yawre, kendo yudo konyalo mako gik mang'eny e seche manochako chon cha. To ka koro nyithindo gi dwa puonjogi ni unu nindo, udhi skul seche ma uni ma wiu miu nikech sirikal owacho. Ma inise wach makamane okang' magi. Kendo rach na malich. Achani Boaz in wach makamane neno nade? Seche ma bende odwok piny. Erokamano Sharon. Mokwongo abro duoge wach to tineno ka mbaka no bedo matek ne jo Kenya goyo nikech ing'eni kia ni to gino to paro no wuogi kanya. Yes. Gimoro mane itimo ndalo machon kapok obedo katiba 2010 na wan gi kiluongo ni roadside declarations. Tinde okonego beni watimo kamano. Kato sector mar education okonego beni gik aina go timore nikech sani koro ichako paro ni ang'o mano omiyo wacho mano. Owuoge kanya. Adiera onego beni the bottom line mwachako en nitiere kama dhano no owachi wacha inani kato gipendekeza ni watima achiel ariyo kata adek to pok wawinjo mano emomiyo watemo wacho kaka wan jo elimu bora. Ineno ka wachako gi nonro banka the Presidential Working Party nosechako tijgi. Wano wasegolo report so ineno ka nwagolo tarik 28 mar dwe mokalo wagolo report kwakoni magi are the irreducible minimums ma onengo beni ka wadwaro dhi mbele ni wapiga hatua mar education e Kenya ka nyaka wang'i magi maber. Mokwongo wakoni bedo ni ji dhi sikul onengo wakwongo wafuon jo Kenya kendo jo Kenya oyie ni ang'o momiyo nyithindo gi watero skul. Ok watergi ni nikech nyathi koro sani oromo dhi tick a box. Hapana, nitie gima wadwaro mondo mi nyithindo gi oyudi. Mano no frame within what we are calling the philosophy of education. Yes. Okoni wadwaro ni nyithindo gi itero gi kata kuma gi aye ni ndingeni somo chakore mabor, okay, skul kende, okay, compound kende. Okoni nyithindo gi kata jonyuol oti tudruok go the ministry mar education gi other sectors konyo gi mondo mi jonyuol gi kor gweng' kama nyithindo bae obed prepared ni nitiere gimiluongo ni somo madwa dhi mbele. Kata mar ariyo watero gi ma gimbe ka gintiere kaja ting'eni kit somo magiyudo en kit somo moluongo ni manyangafu. En kit somo mabro miyo ineno ka chemsha ubongo ma koro gimor ma nyathi dwa mani seche te en e skul. To ok ni en e skul nikech bag muting'o mar buge 20 ma subject achiel nyaka 14. Mago ing'eni ka oketi mang'eny kamano kata winjo ka ng'ato from nowhere wuok ka wacho ni wabro duoko seche mag somo matin. Ing'eni mbaka na kiago gi ng'ano nikech seche modwa duoke matin ni subjects kato pod 14 pod gintiere seche modwa duoke mapiny ni content jopuonj madwa deliver gini be pok onge. Pod wan gi japuonj achiel mar JSS. Yes. Poko mulo mbaka no gona koda tek nikech okang' nang'eni to wani kalori kod Boaz tang'eni be nyalo bedo ni injanyuol ineno nyithindo nego be ni donje sikul sadi to wuok sadi nikech Ministry of Education to dwaro ni gisom kuom thuolo maromo seche 6. Odiochieng' chakore chon and ng'eni I don't know the standard mar timing ma wan godo ni ma kochopo jobo midnight ni ng'eni koro wachako gimiluongo ni AM dongi ma ng'eni maneno kinyi koro wachako koro 1 o'clock 2 o'clock nyaka chop kata 6 o'clock mano pod okinyi to nitiere diere kama nyathi ma pod dongo dwa ni mondo mi oninde malong'o kendo space moninde gi kama oninde and all that onind malong'o ma kochiew to en nyathi ma nitiere a few things monego be notimo ma stimulate nikech en part ng'eni ako ni puonjruok chakore e ot. Yes. Oneno kaka jonyuol mondo chiew embo chiew. Oneno ka jonyuol timo achiel ariyo embo chiew dhi timo kamano. And I would wish ni mondo mi anyisi example ma an na follow. An naluwo tie mama ma kodhi ka gi ka sa 12 no ana puodho kode gi rapur moro cha atemo mondo mi adu kendo aringo maduogi manyiedhi ma atwe jamni maringa dhi sikul. Nitiere mbaka makwako ni nyithindo koro mondo mi odonj kama training a child
olach ok en kik wakawe wakete ni seche modhi odonjo cha kech ineno sama nyathi ochiewo ni minyise mung'e kata ni anyalo chwako nyuka kata chwako chai nikech wan nyuka ne mane ng'eny mineno ka dhi kuro wanyalo chwako mano kwaseit kata wanyalo muro nyoyo manodong kata rabuon chendi wakawo boyo gi gazet to nenti mondo itime achiel ariyo okiwe ineno kata kar rombe cheni na okiyawo dhot apani migawo awinjo mar kata mnaka mikelo but apani migawo mar somo koro naduoko seche kaluwore ni kata mna kinde to natima na gi ranyisi mar Nairobi nikech koro wadak Nairobi ka kichiwo kata mna sapaga chiel school buses osechako kata mna konyo nyithindo tere sikul to gin kata mna nyithindo matindo tindo aparo ni mane okang' mabende nodbiro migawo mar somo kendo dwaro adwa chomo ni kanyo ing'eni mbaka ma wagoyo ni awadwa ni mondo wagoye motieko pe kikelo mar Nairobi ka mar Nairobi ka antie nyathina moro manokona ni koro dwaro dhi e boarding to nikech ang'o nikech ochiewo kapok oromo saa 11 gach skul kawe saa 11 to skul tango chope saa 2 iluoruok kode noluore to kendo skul gi ae saa 10 tango chopo ot kendo saa 2 otieno mano nokona ni nitie japuonj manyicha nitiere ka mang'iyo go to dhi e skul makama to kuro bende ber chal gi ka dong dadhiye makoni kuro wawuo gi japuonj inyalo dhi matiende ni thuolo mwaketo mondo mi nyithindo gi endi odhi godo skul kiketo ne ma en stressful nikech para ne nyathi mochiewo kapok oromo saa 11 to bende ochiewo to gimotimo ka malong'o bende onge en odhi rito gari bas mar skul cha biro to kawe iro ka nindo bro tere bas ka nyaka ang' ochop skul koro ineno ka en gi a lot of stress in fact sani to tinde ndara beto yawre inyalo neno ka one of the things kata king'iyo part of our irreducible minimums mwaketo wakone school transport system onengo bende ong'i mano is part of somo nikech jomoko to wene transport no en ago en part of somo en safety and security mar nyathi to kendo bende omiyo nyathi wuok e ot to chopo skul peyo koikore ne somo ero kama na enya mana chiel kuom okenge nikech ang'eni mpaka maka mano nyalo go nyaka machato ng'asa aneno ka ringo wadwalo seko tende kod chike manyien mano mar chwalo omenda mano ne kuonde tiegruok mopogore opogore pacho kaendi nyaka mbalariany ma bende wacho ni biro chwalo okenge mag somo wang'eni kuonde tiegruok laino mano kaluwore kod report kata mna lokruoge mopogore opogore mana e sekta mar somo skul ka skul ibiro bedo kichiwo negi omenda to omenda makama luwore gi nengo ma bende japuonjre biro bedo katimo naneno ka noseyaw negi portal jopuonjre nose apply for courses girito mar mondo mi gidonje e sikul lakini moren kikalo kata mana e courses mopogore opogore ananeno ka courses mantiere kod mbii kidwaro bedo daktari kidwaro bedo lawyer magi courses manengo gi manyiso ni nyathi masamoro ni piny kacha masamoro yuto mar jonyuol ne ok ni maber ginyalo dong' oko mar koso timo courses makama to help biwinjo ni formula mar chiwo omenda ne kony mag jopuonjre bende idwa loki en gima is very disappointing nikech ineno kaka chon iyudo kaka ne en help to bora mna ni no kawi kata mana through joint admissions board to pesa ni bira according to kaka ne gi course mane dhi timo to koro changes mobete sani gieki gin changes madhi miyo jonyuol ting mapek kabisa kendo kaki wacho no gidhi loro ne jomoko mane nigi nyalo mar timo gik aina go eko o nafas tema pod winjo ka pod apenjo ni en ga ng'ano mabet ga machiwo ga these pedestrian declarations nikech kosechiw gi kucho tiyudo ka piny koni gi hinyo ji to anto akwayo ni weura waya chaka nuo kendo ng'ato nitiere kata nitiere jomoko magintiere gi ulterior motive the motive mar ulterior motive en ginene dwaro moro mar njao mar ketho man is the ulterior motive kora dwani mondo dana moro winji gima mino en dwaro mar mondo mi okethi pek kata ber mar somo emo miyudo ka koro ing'ao ngas malo
ma jok monego bedi benefit kata jok manigi thuolo mar mondo mi gini okonygi ok yud nafasni nikech Sharon kata kaponi noluonga mondo adhi atim medicine tadiera bech medicine no useketo malo pesa bende ngeni sirikal ok miya te donyo cha winjo ko wach ni koro funding no sirikal bro time kaka gipimo no iro but modong cha janyuolna ok nyal chopo bade mondo mano chop na kare ingeni koro dhi miyo gini koro kadhe timo koro kata onego be na timo medicine kata na timo law kata na timo teaching e mbalariany according to pesa no gini koro dhi miyo kadhi chopo kacha basto nafas gidong nenga koro ingeni tire gik moko monyalo timo sani Sharon but gin gik moko mahinyo oganda makiny tibo yudo ka jomoko ma kit giricho ma nigi chunje maginjao oganda giseneno ni gini kwa time to wadhi thiro gik mang'eny koro gibet kacha to gipango gik mathiro oganda ae koro jok madino haore kata mane Nyasaye no miya teko mani gini ne ginyalo timo koro gini ok gidhi chope mondo gitim koro en tim marach to pod awacho ni wan jonyuol ema pod wanyalo go kuko omiyo kata ka wantiere ka sadi agoyo kamano ni japuonj bo kendo ngine no ka japuonj Boaz no se wuok magi to in bende luongo wakae mondo wawach gima Morin wacho no wanone uru matut kech adieri nitiere ye kanyo mokwongo gima jo Kenya poko nyisi apani onengo chakuru kipindi moro mokoni gima jotelo wacho to gi gima they mean what they say and what they mean the spirit and the practical things onengo no be kipindi no kech gima giwacho no mokwongo asekoni ni one pod warito the report mar presidential working party nikech jogo tiyo gi taxpayers money to report makamana ne gbeni ichiwe chon akoni pod warito kanyo pod warito and it's almost going to 1 year it will be to 1 year to ngene tam gibenos expire to kapok wayude tikonu ni funding model olokore ikono ni sani koro wadwaro ng'iyo ni to nyathi ka nyathi madhie balariany kata madhie Tibet niendi mondo mi otiege mochop kucho dwaro pesa di mano is a very good principle basic principle makata our own reducible minimums and standards nwakoni team costing appropriately mondo muange ni nyathi manyako ene level mane nyaka modhi malo dwaro pesa di kik wabed ni wamiyo ji pesa marom ni nyathi kawacho ni pesa marom yani not equal nikech ingeni needs gi opogore nitiere moko madwaro mang'eny kaka brukoni example mara girls wadwaro pads e school and all that wadwaro ni mago mondo ketne gi ewie kanyo nyithindwa mong'ol nitiere gik ka gidwaro ma over and above gik ma others dwaro kore momiyo kore kik ng'ato misinterpret ni kik ni kawacho ni marom to kik we ni abagwa ena ni wadwani mondo omigi ma is appropriate mabro konyo needs maggi tiyudo ka mano is a call mosebedo kuomek team costing to gino pok no team kapok no team to the pedestrian roadside declaration Maureen bende wacho ikono ni sani koro kidwa timo medicine to paia en 790,000 mano luore gi balariany ka balariany koro average 970,000 then balariany mingeni utingo public to the private katingeni private ni business kagi senano ka jogi tero malo gin gibro tero margi piny mondo giywa ji seche mose ni koro maendi kidwaro dhi to 790,000 ma kidwaro dhi 650,000 ma kidwaro dhi computer 650,000 koro kato ineno ka okaw pesa no duto koni en nyathi dhi chule kati koni nitiere kaka idhi kony kiani moko mar very needy moko mar categories magichano kora koni ni one thing ma the intention kendo magitimo gigolo the foundation mar education as a rights issue giduoge ne jonyuol as a rights issue ma Kenya osebedo ka sign signatories go education as a basic right onengo beni sirikal kao pesa duto tere sikunde gi institutions kalore gi dwaro mag nyithindo midhi kao kuro nyathi donji bi som
seche gikoro gikawe gigole ozigo no kuom gikele ne janyuol seche ma gikele ne janyuol tabu ma wan go en ni janyuol ingeni kaka sani an janyuol mang'eny gochona nikech asebedo ka interact nyaka gi jopuonje gitemo koni miwa advice nyathini oyudo A to medicine ka waneno ka kata bed ni sirikal biro chung ne moro to wayudo ka pod odhi dwaro gimoro 250,000 ok wanyal nyalo koro ere mabet ber dongida no tabu mosechako bedo ka makama kaparo no gi kanyo duogo fuono matuta neno ka dakika en 40 tok sangwen wako yo mokwongo waduogo bang' thuolo manok kete mani Ramogi TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting at me. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mimi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaede Jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Naongozaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie atamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kiki baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. D *487*4#. Mondo mi yud bima boda. Kapok mehero winjo maber, onge nyasi mwaburo timo. Sarabjit, en ang'o ma in temo wacho sasa? Asai waya. Wanyalo rito kuom dweche go. Sarab ing'e ni nitiere gimoro achiel ma nang'eyo. To kendo gie chunyi in pok ihikri gi keny ma wan wachano ni. Sarab kik itim nikech in. Akwayi ni tim atima nikech paro. Wadhi uru, wadhi mako kulot gi nyithinde. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha setio hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Adwana kwai ni ajoera maruora imondi ketu wenda bare Nyasaye majanyalo nitie. Kidio
aboro auchiel nono star ang'wen achiel auchiel ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Machiegni kendo okang' mar ariyo nyakoro mga jwang'a ma en chenro mano mar mbaka oromo twak ma bendo doche ma kawuono waporo otenre kod lokruoge mopogore opogore ma bende wasebedo kwaneno e sekta mano mar somo chakre skunde mag primar, mago mag sekondar nyaka mago mag mbalariany. Lokruoge mopogore opogore nyakoro mga jwang' ma bende okinyi ma kawuono wafuono. Bende wang'e ni nyithindo bende wang'i noore dala chon. Nitiere nyithindo ma bende noor kata mana juma mokalo mane half term kata mana mid term yweyo matin. Okang' ma kamano biro ka koro nitiere moko jotend jopuonje ma bende koro wacho ni nyithindo bende onge chiemo e sikul, onge kaka gikonyore. Okang' ma kama bende kata mana migawo mar somo pok wawinjo kata mana kolose ahinya. Morino kal kaka jalony e weche mag somo kendo janyuol bende nitiere ka gi Boaz Waruku mano jalony e weche mag somo ma bende wuok e group mong'ere kaka Elimu Bora Working Group. Morino achak mana kodi kaka jalony e weche mag somo janyuol, wang'ni waneno ka nyithindo dhi yor chon. Mano kaluwore gi piny owacho, dwaro mar piny owacho nendo bedni ioro gi dala mano kata mana juma mabiro. Sani koro nosegol gi moko kuom gi bende ni dala. En gima lit kuom ting' momi japuonj mani skul kachacha to headmaster nikech gine ma koro iluongo gi ni custodians mag pesa monego bedni ichoro negi. Koro yudo ka sama pesa ni ok ochor gin gi ting' mapek. To awacho gi mulo lakini wawacho adiera. An ka ne teacher to nyithindo gi aoro gi dala te nikech onge kaka narit nyithindo to pesa to ok umiya to pesa ni monego bedni konyo nyithindo gi ting'e ni gin bende aseyo gi nikech awacho ni wacho adiera Sharon. Omiyi garama mar mondo iting' to kaka idwa ting'o garama ni ing'e ni onge gi teko ni. Koro yudo ka suppliers ka bende interfere go nikech gin bende pesa cho nego bende gitimo godo gigegi, gin bende gin gi mahitaji mago duto te sirikal obeti. Koro nikech nyithindo gi sirikal ema nigi ting' mar neno ni giyudo this basic education to gikelo pesa. Ok apar ka nitiere gima nyalo timore ni japuonj obed mar secondary obed mar primary ko oro nyithindo dala kokamano to golo nyithindo to gidhi gigoyo haki yetu. Kwanza winyo ni pachi nikech nyithindo nostako the after 23rd kaluwore kod dwaro mano mar migawo mochung' weche mag somo jumane ma bende nyithindo onego bed ni dhi e dala. Tineno ka koro ne gichako dhi juma mokalo. Nitie weche nyalo wacho adek matudore gi wachno. Mokwongo mana kama Morino wacho. Sirikal pok otero capitation grant madwarore. Seche ma wantiere ni wanie kor tam to kata capitation grant mar term 1 pok otieki for only 45% oseter. Mar ariyo seche ma oseter gi kamano ng'eni schools gi gin gi suppliers gi matin nitie pending bills mang'eny. Gik miwacho ni pending bills gi kik iwe ni mana county government gi national government, schools bende nitiere gi pending bills. To ng'eny jok mineno supply go gimbe gin jonyuol ma gidwaro pesa no kendo gichak gichul godo fees. Koro nitie koni cycle moro kama ok yud pesa idwa ni chul fee bende koro kidhi chulo nyathi bende ni kucho hinyore imbe ok inyal chako supply nikech yonge pesa mar mondo mi source godo materials gi. Adieri gima sirikal onego beni timo seche ma chako skul mamano to nagikete the policy document kagiwacho ni financing gidwa ni gichako gi 50%. Kamano term 1, 30%, term 2, then 20%. Pesa mitere sikul, onengo beni ore sikul kapok tamo chakore. Eka miyo japuonj thuolo mondo mi opang gika idhi dwar mondo mi otimre sikul kanyo. To seche mikelo pesa ni ka tam mokwongo dwa rumo ko kikelo ni 45%. Tam ni to koro ni iran gango emomeyo ng'eny businesses matindo manyicho sebedo ka support go schools go yudo ka ng'eny gi gin jok masani koro gimbe gi gomba gitemo go hola ni karewe mondo wa hol moro ipoka kwa kelo tibi miwa go dichiel to nyaka kawuono so pending bills mag schools go bende ng'eny. Mar adek ibro yudo ka the system mar schools go
wan gi jotich kanyo ma ondiki gi board. Yes. Jopuonj mondiki gi board. Kato gi staff security, all that mantiere kanyo. Matimo nyaka cleaning kata ang'ene nyithindo be timo cleaning to ntiere school moko mago be timo support staff. Jogi girito mshahara ichulo gi gang'o ka pesa ni pok ochopo. Kato I'll wrap up ni king'iyo gigi te and the quantification monego beni timo biyudo ka ok otimgi appropriately. The costing to chiwo tax. Poko timgi appropriately. Kato pokgi, matiende our government poko kao education mondo mionge ni waket education in a way makata tung ni woke bathe kure to education kao mako. Elimu Bora Working Group, one of the principles wako ni kawadwa ni mondo wuoge e chuodho mawantiere ni. For the next 20 years. Wakao ni gimora mora mar implementing any project wachako into school to ere kako the support. Mondo me wakao education as a priority for the 20 years. Seche mwakao priority na wang'iyo ni to school infrastructure matin wadwa gero classrooms, laboratories, manedwaro ge workstations, gi timo ge nade. Mar ariyo jopuonj nikech sani ng'eni junior secondary school dhano ng'eni tiyo go mbaka muol to pod wan gi japuonj achiel e skul. Wan gi japuonj achiel mar subjects 14 to japuonj ni mar Kiswahili gi CRE to kan tie nyaka sciences to nego puonj for 6 hours. Matiende ni onego beni wang'iyo akode ni mondo mwatim gimiluongo ni prioritization. Wang'iyo ni to infrastructure nyaka waketi, the school, the teachers nyaka waketi. Kato curriculum content nyaka wa review. Gigi kikao gi ibro yudo ni mondo migino timre substantially. Research moro bende nyaka timre ke. Emono miyo king'iyo our recommendations to wanwako ni gimiluongo ni a National Education Fund. A National Education Fund. Ma obedo packaged ma en ng'eni pesa kori manyo pesa gi yore te mondo ket kanyo mondo mi okony somo. En fund mobro bedo ni konyo skunde yore te. Wachiwo example ma Nigeria osebedo katimo. Gin Uzbek, Universal Basic Education Fund. Margino en mar basic education. Yudo ka pesa magitero kanyo en part of the tax. Wan Kenya kaka mondo no ang'e ni wakao kata tax ni waket mar education tax to wachako manyo kiani housing kiango. So wang'e the priority monego beni wabedi. Karam na kinyo karam na budget mano chiu chintere kapaga bich miga mar somo be mano yudo yuto maber. Wacho no yudo yuto maber ang'e ni manto jibro wacho to nikech education olach kato mako kuonde te. Ng'e ni ka in gi nyithindo 20 to ot machielo ni gi nyithindo 2. Ibro koni odde go koko to unimiyo pesa mang'eny all the time. Kori dwani mondo migi mane gi nyithindo 2 to mane gi nyithindo 20 migi marom. Education nigi mahitaji mengi mabro dwaro pesa mang'eny to gimotimo ni costing no kao kotim appropriately. Omiyo jomoko bro chako yuare kendo ineno ka duoko wi kata minister mochung' ne education chene in gi pesa mang'eny tayari. King'iyo pesa no ng'enyne osedhie remuneration mar jopuonj. Modo osechako the supervision mitimo kage kacha. Kakoro ang'i duogi yudo ni to kare mahitaji mag school yudo ka odong' matin kabisa. Omiyo the costing ni pod wako ni nyaka wa revisit. Kwa revisit mwang'e ni the coin for coin madwarore school kochakore level ni nyaka level ni onego beni this much. Bro konyowa kendo bro miyo jopuonj tich mayot. Miyo kagi plan to gi plan kagi ng'eyo ni adieri wadhi yudo pesa makama to koro we cut our quote according to our size. Ero kama na inya dakika 53 ni gbenwa tiko chenro makama hadwaro mar mondo mi awinjo wacho mogik ang'ene Boaz Muriu nuntere gi mathoth mabende unyalo dwaro nofuono kata kamano pod abiro fuono gi ne kinde machielo donge Muriu no ka donga chaka ne kodi kaka janyuol kaka jalonyi weche mag somo wachni mogik kaluwore gi thoro wacho mar okinyi makawuono. Sharon ing'eyo ni notim nonro to wacho ni e Kenya ka somo kata weche mag somo nosedhi maber ma e piny mangima ne wan namba 9 to e piny mangima ne wan namba 78 to e Afrika ne wan namba 9
Koro yudo ka osebiro ma okethore nikech laini memekwa kaka koro sombwa sani dhi bedo marach. But en kwayona ni mondo jonyuol obed jok ma wengegi ni oko, nikech kwa tugo gi somo mar nyithiwa janyuol mana ma kawaida to wane modhi bedo gi chandruok. To ka tieko sani mana kaka sirikal okong'wono ne ng'ata ng'ata golo usuru, wan bende kaka jonyuol kik wang'won ne sirikal e ng'iyo ni nyithindwa gi omi pesa. Jonyuol otim nang'o? Jonyuol en in ma koro iluongo twak ka about education. Koro janyuol mani dala ma winjo cha, ing'eni gweng' kacha network mar jonyuol ni malo kabisa. Wawuonde ni kata mana e skul jonyuol nyalo tamore to wacho ni hapana, sirikal e skundwa ni pok umiyowa pesa, ok ubi keto headmaster gi tich matek. Koro nyithindwa ni dala, ineno kata kelnwauru jopuonje e skul ka. Aseneno kuonde ma jonyuol otup mowacho kata ni ok wadwar japuonj aina ni e skul ka, to sirikal winjo. Nyithindo giki ma rights gi. Koro nyithindo be nyanya wuok to ng'anyo, to ing'eni gima mit na natemo ng'iyo map no. Headmaster koni aonge gi pesa mapidhinu godo nyithindo, aduoko gi dala. Nyithindo ng'anyo, suppliers bende bire get gi yudo ka get olor. Ng'ama chul gi onge iso gi ni pesa onge. Suppliers be ng'anyo. Koro ok en gima ber, lakini nikech chiko yienwa koro wachulo suru maka gigi ok timre, to mane yo makoro nyalo konyo. Jonyuol chung'uru malo. Ing'eni mbaka oromo to pok oromo ahinya. Nikech wach mar somo en mbaka monego wagoyo nyaka gik moko losre. Ing'eni ma pod ok rum nikech ang'eni nitiere dongruoge mopogore opogore. Mano to kura kila. Mano to kura kila. And in fact mondo mi kel twaka inani, mano kongole kwako padi kata morino sekoni. You are doing a good job. Yes. Mar ariyo en ni waduto te sani onego beni ng'ata kamora mora ma wantie wakoni seche mwami tich ni mondo mitim kama. Tim mondo iduognwa report. Presidential Working Party. Kama ora mora ma gibede wuoth ma giwuotho godo all over. Ncha en pes sirikal, pesa muwuok kuomwa. Nikech pesa sirikal onge kama odhi ojuke pesa. En osuru mokaw kuomwa. Omiyo report no koni nyaka wamanye gi yore te, kendo nyaka kele, to seche mosekele no ok ni report no en kosekele to en gima bedo implemented. Kech report no onego beni dhi nyaka e bunge. Kwayo ni kata e bunge kacha chaidi onego beni an MP nyalo dhi kata gi private members motion mondo mi o make such a demand and a request mondo mi obedi, to kopo ni report no chopo to wakaw report ni wang'iyo uru matut, nikech achiel kuom gik mwaneno ka chako timore chal ka gima bagni moketie iye ka en deliberate mondo mi jiko ni public education system ok ti, onge quality mondo ji ochako burni ka giringo gidhi e private schools. Seche magitimo mano, nyithindewa mang'eny gi wuok kuonde ma onge yuto malong'o. Idhi wit oko, ibro yudo ka ginena, ibro yudo ka giuso dawa ya mende street, ibro yudo ka gidonje drugs, gidonje prostitution, gidonje gik magala. Omiyo sani ng'ata manyalo medo duonde or add their voice to ensuring ni wayudo the right report. Bang' yudo that right report no bendo wa discuss in context. Kato kwase discuss to bwoko ni sirikal wuoth moko makskagi kacha seche moko idhi kure kata gik ma ambassadors wan go kuonde manyalo timo gigo. Prioritize education, pesa duto kusanya mondo ikel waka. Ka report ni nyalo gole karam na karango nikech kata mana deadline mar bide kusiru. Deadline no serumo tarik 12 June. Actually no mar June. But mano kabang deadline mokwongo norumo dwe mar adek. Kato gibedo 1 month ka onge gimoro amora miwinjo, then president okoni mondo mi o extend negi through a gazette notice o extend term no nyaka 12th of June. 12th of June beno chako biro mochako rumo. Tingene joga ka ndigi chiegni 42 mano bedo gazetted michulogi, kendo secretariat bi maduong' machiegni nigi dhano taba
ere kaka gini biro matam rum nikech sani korikoni kidwa ni mondo mi kwa repodno idhi kwanga nikech they are not in office legally unless nitiere gazetment manotim mane pok wang'eyo manotim gi nyoro dong koro warita wane ane ka ibro gole kogole to bende pod abro bedo the framework manyicha waset mwakoni jo Kenya duto seche ma ukawo nikech ng'eni jo Kenya nyalo yude kata okoni report ni ber samoro nikech okete gi rangi maber waketo the framework mabro konyi kaka interrogate content ne mondo mikoni kupendekeza maboch omit this principle omit this criteria omit this standard mana is a framework mwachiwo angina bucha kalungu ukendo jogeriembaka agunero kama na jalenjo mag somo mono na kwero imbe da gunero kama na mana songa da wango tingini weche mag somo gin weche mochuno kendo weche musiko abracha ka gulu kendo mar mondo mi watu wagidonge kwa kumanya kwa mgajwanga elojo mabede no tero chenro makama ukiny makawuono ntiere gi Cleophas Oluoch ukiny makawuono bende ntiere gi nyadende moro ong'ere kaka Christabella osero kaka mar mondo mi awuogi we awuogi kiny bende odiochieng' ibed gi odiochieng' makare nyinga Sharon Ng'aw